Odong manandala ngwen kende nyakorom gajwang tibago yiero ma adundo kuonde chungod buche opogore pacho kae kaka Sipul en achiel kuom kuonde go mabende dhi bagie nyasi makama kata yiero makama nyakorom gajwang kawuono wagota che county no ma Homa Bay kama VOJ kata Victor Juma dibedo kotwak gi jogo mabende chunga kalaro koma kar chungod bura ma Sipul county ma Homa Bay kabende kawuono waketo ka Sipul ratil nyakorom gajwang wadbedo kanyo gi rateng Okoth Kotiende mochunga gi duon bura mar UPA. Jasmine Linda en jachung kende, Robert Manibior bende en jachung kende, bende entie Collins Okeyo ma en jachung mar MDG. Philip Aroko en jachung kende, Jesse Okelo en jachung gi duon bura mar DNA, Ismail Koyo en jachung gi NLP, Isaac Kiche Abok jachung gi KMM, bende entie Boyd Were ma ochung gi duon bura no mar ODM kachiel kod Robert Ouko Ouma ma ochung kon duon bura mar LPK. Nyakorom gajwang magin jochung 10 kawuono waketo gi ratil e county ma Homa Bay achiel kachiel kama VOJ yogo e touch VOJ hoimore aneni kanyo makare ahinya. Nyiswa ne tang'o moike county ma Homa Bay odhiambo ma kawuono. Martua kod VOJ achiel kachiel kama bende angno kelno chendo no maratil kawuono wadhing'eyo ntaratiro yingore kon mane county no ma Homa Bay kama bende yiero go igeto timye kachiel kod kuond chunge oducha moko abende bro time yiero makamago wadhing'eyo ni to nyaka sani ikruok mage setimo agenda mage magin godo ne jopiny nyakorom gajwang nyaro pane ka Sipul en achiel kuom kuonde go mosebedo kotulo kendo nek mar oganda osenene hinyruok osebedo wadhing'eyo ni tilarango tang'o monjo bedni timore e kar chuno mar neno ni kwe oduogo magi dhi timore kotenre kod duoko mwadhi yudo kotenre kod dwaro kata mana ageta ma jochunga mopogore ntiere gode county no ma Homa Bay duto dibire chendo maratile twak e kidiny mar ariyo mokwongo wantie kod weche manyien go kodwa mbaka line ari 3 nono wantie live Facebook Ramogi TV KE mbui mar SK chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuol weche. Lot of talking. Head collision na lori ilikuwa natoka side ya junction na from there tumekuwa na some victims wengine wameaga. Wan ji ma osewito ngimagi masiche mag apaya e seche 24 ochopo chiko. Bang' ji moko adek tho e masich ndara Kiumbi e apaya ma Nairobi kadhi Mombasa. For your honor, tuangalie tu na masi. Hatuna vurugu, tuangalie tu na masi, sisi wamama tupate pesa, tuko na watoto, tutoke. Lao Luto, mwanangu, unipatie kitu niende nyumbani. Chenro mar daro jodak makongeni ochakore ayanga kudi machoni muko ndomi yo negero udi. We will support the ODM candidate. Here in Kasipul, we will support the ODM candidate. When we go to Malava and Banisa and Baringo, we will support the UDA candidates. Siasa mag yiero madundo medo mako mach jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot okone UDA siro jachung mar ODM ma Kasipul kaka yor tego sirikand broad based. Machiegni nyakorom gajwang jaloko marwa en Liz Otieno ma en ratil nyinga Lydia Okeyo. Jochiko yangore ni osewito ngimagi e seche 24 bang' ji mamoko adek wito ngimagi apaya ma Nairobi koche Mombasa. Masira makamano manojuko nyamburko mar jowuoth mating'o ji 43 kod lori noweyo ji mamoko kod hinyruok. Mage timore kinde ma ji mamoko ariyo manoyudo hinyruok e masira manotimore Mboni owe thuolo mondo mi odog pacho bang' yudo thieth ka mamoko ariyo to pod ngimagi ntiere kinda Kuru kod Asumbi. Oganda kod joriembo kuwa mondo mi obed motang' e kinde ma gitiyo kod apaya nyakinde ni mag nyasi magiko higa koro kayo machiegni. Around saa 1:15
tulikuwa tumetoka Nairobi on our way, gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction, na from there tumekuwa na some victims, wengine wameaga and others wamepata serious injuries, wengine wamepata minor injuries. Like me now here, I'm complaining my chest iko na some pains, na wale wengine wagonjwa wengine wanaendelea kuhudumiwa, wengine wamepelekwa theater, wengine wako x-ray na wengine wameenda kupewa madawa. Ile kitu naomba serikali haki itendeke, sababu alikongwa akiwa laini yake, hata ni kama alikongwa kama amesimama, na ameacha watoto na bibi. Kwa hivyo naomba serikali isaidie. Jatend piny Kenya William Ruto yangoni piny Kenya gi piny mar Uganda ni kod winjruok makare kendo gibiro medo tiyo kanyakla kaka yor nyao dongruok kose ute fwambo kuom medo chumbi e wach mano wach gi Museveni ni en bende odwaro mondo mipogne bath nam chumbi. Kolose nyasi mar Wayanga kambi loso chumbe bwa Matororo e piny Uganda. Ruto yangoni piny Kenya kod piny mar Uganda ntiere kod tudruok makare ka bende ose ute fwambo loko ataro weche jatend piny Uganda Yoweri Museveni mano dwaro gondo mondo mipogne bath nam chumbi. Lero ni piny Kenya gi Uganda ni kod ratiro mar tiyo gi nam chumbi kendo mae mamiyo Uganda bende diketo mwandu e kambi mar Kenya Pipeline. Ma Kenya ni gi thuolo mar keto e mwandu nyaka tamalo 65 kaka yor tego hala e kind pinje ariyogo. We are going to work together, and I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya. We need to disaggregate, separate. Fuel pipeline, toka kwa barabara. You go through the pipeline. Mizigo, gari moshi. Mizigo mikubwa. The train. Barabara, light cargo and passenger. Jochung engwe laro komod bura makasipul di nyimegi tedo i campaigns mage kagimanyo ombulu ir jopiny motolne yiero mar adundo ma duol mar IBC bagtari proyo koda berio duene. Kaka reporter mara Mabeali Abich leronwa kar chungod bura makasipul ni kod jogo ombulu 60 koda berio 513 mabiro wuok oko mar thego jochung 10 malaf dog gendong ne komo od burano. Kaodong manandala ngwen kende to gana jo kasipul dia debe mar yiero jod buchgi manyien yiero madundo madul mar IBC obagot changwen majuma manyien jochung malaro komod bura makasipul dhi nyime kod kisera mar ombulu gwenge mopogore kalore kodul mar IBC kar chudo bura makasipul ne kod jogo ombulu 67 513 ma jochung duto 10 lombo mondo dhi osirgi. Jochung 10 ni IBC opodho mondo dhi lar komod bura makasipul kendo mae kaka IBC ochano nyingegi. Isaac Kiche Abok mar Kenya Moja Movement, Philip Aroko ma ochung kod duond bura mora, Robert Manibior mabende ochung kod duond bura mora, Rateng Kotiende mar United Progressive Alliance, Jesse Samson Okelo mar Democratic National Alliance, Collins Okeyo Mondi mar Movement for Democracy and Growth MDG, Boyd Were mar ODM, Jasmine Linda Oko ma ochungi duond bura mora, Robert Uko mar Labour Party of Kenya ka achiel kod Ismail Omondi Koyo mar National Liberal Party. Jochungo koro moro ka moro dhi nyime kod kisera mar ombulu ka Philip Aroko mane lose gweng' ma Mitete ne ojojo ombulu makasipul mondo kik obi obed kod luoro tarik 27 ma itime yiero kendo gine ni giwuok oko kar rombgi mar go ombuchgi. Jodala wagi makwayo kende
ni waketuru peace wawuoguru oko mondo wadhi wago kura. Kik wuondu ni nitiere ng'at mabiro koso kwano kurawa. Kik wuondu ni nitiere koko mabiro wuok. Wan joma nigi kwe. Wa mobilize jowa ni wuoguru oko mondo ugo kura. Kato warituru kura ni. Ne jogo mapango weche mag maundu. Adwa nyiso ni ok wabiluor mondo wa protect jowa. Mondo warit jowa mondo go kura. Mo warit kuchwa malandi yombo matarik 27. Agenda mara ma joka Kasipul ni waikre uru ne luwo direction mabiro konyo jopiny. Direction ni inyalo mana chiwe gi Philip Aroko. Jok mamoko ka poka winjo ng'at momiwa agenda ma clear. E kinde no bende nyadendi Jasmine Linda oko ma bende laro komno kod joma chuo chiko bende ne otero kampen mar chiro Maumbek ka olombo jopiny mondo bi opare. Jasmine ma bende tiyo ga piko e kampen mare wacho ni ong'eyo midhiero kod chandruok ma joka Kasipul kale ma ka omiye thuolo to biro kete maino mare. An kaka wacho ni ana kampen ga piko gi tienda. To mano wacho ni ka wacho ni adwa loso ndara kata nderni Kasipul ka en gima ng'eyo nikech ana atimo door to door to kaka asebedo ka wuotho aneno ka Kasipul ka walak ndara mana achiel kuom manifesto na. Mar ariyo pi nitie kuonde moko ma onge pi ma mine ywak sana ni pi kuma oketnegi pi bor sana ma pi maler ni ok en readily accessible ma mano en achiel kuom manifesto na ni wakelo gik ma necessities gi machiegni ne jopiny nikech mano to e chuny development. Tich ang'wen mar juma manyien oganda joka Kasipul dhi debe mar yiero jood buchgi manyien e kinde ma jochung' mopogore dhi nyime kod manyo ombulu jodak e kar chudo bura ma Kasipul bende kod dwaro kaluwore kod jood bura manyien mabiro telo negi. Odwaro jatelo malong'o manyalo konyowa kata nyithindo. Wapuonjo nyithindo kuma giyude tije bende onge. Wan kod ge udi. Nyithindo ling'aling'a makata gimoro amora ma nyathi nyalo konyo onge. To nyathi tipuonjo midadori makara ni sama ni puonjo nyathi idadori makara ina we nyalo kosi e long. Wadwaro jatelo mang'iyo mbele ka waweyo gimichame dhok kata pesa mimiyo ji. Wadwaro jatelo maneno mbele, maneno nyithindwa nikech wan kaka Jombek residents wan gi nyithindo mang'eny to bore apiko to barupe to gin godo. Koro wadwaro jatelo manyalo donjo e wuoche wa kaka jopiny. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend kweth mathoth e od bura e Senate Aaron Cheruiyot olero ni duond bura mar UDA biro siro ODM e yiero madundo ma Kasipul kaka yor tego siep mar sirikal manywanda. Kolose kanisa mar Nyalienga Parish e kar chung' od bura mar Angwe, Senator Cheruiyot chal ma oloko ng'e ne moko kuom jokanyo mag UDA ma Nyanza ma yande osewuok Siaya kasiro jachung' kar kende Kasipul Philip Aroko. E kinde no bende jakom ODM Gladys Wanga onyorore mar siro chung' ma duond bura mar ODM ni ok gibiriwore kod kweth makwedo piny owacho kata matin. Damages to the construction work already. Senator, the UDA team in Homa Bay and across Luo Nyanza came by and you in Kasipul and they are campaigning for the independent candidate. They are campaigning for the independent candidate. It is confusing our people. Raila Odinga sat down with President William Ruto and they looked at the country and they knew the by-elections that were coming. And we agreed and we said we are going to be strategic. It is only now that I'm in Homa Bay that I can see the wisdom of their decision not to field candidates against each other. They sat down and they said in Magarini, in Kilifi, we will support the ODM candidate. In Ugunja, we will support the ODM candidate. Here in Kasipul, we will support the ODM candidate. When we go to Malava and Banisa and Baringo, we will support the UDA candidates. They knew what they were doing. Na ndio maana ninafurahia siku ya leo. Hii mchanganyiko kidogo msijali. Unajua kuna watu either hawajui ama wako na maadui zetu lakini wanajifanya ni marafiki zetu. So don't worry. Me, I know on Thursday evening we will be celebrating ODM victory. We are family in the broad-based government. Na mambo hii yote mnaleta hapa, nyinyi ndio mtaumia. Wananchi wa Homa Bay, we know where we have come from, we know where we are, and we know where we are going.
Siasa Markom Karchmod Bura Mambere North Meadow Mako Mach Kapie Mapek Nonenre Kinjal Kikitore Kindiki Masiro Jachuma UDA ko Jalbeta Machon Rigadi Gashagwa Masiro Jachuma DCP Kidiko Siamo Rigadi Mondo Chiu Luor Jotelo Moyer Kendo Thegre kod weche magwich ko Rigadi to kata kamano thal kod Kindiki ka okoni thuolo mar UDA loyo yiero hapot katonda bu loyo yiero Katon Bui Kendo Horikore Manano ni UDA Hokoyodo Lodge Kom Karchmod Bura Mambere Nage Kasoi campaign Kagiseto Mbulu Hedot Kadot Wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene tekeru pasin. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe. Hauna hata heshima. Yaani unatusi profesa mzima. Mtu ako na heshima zake alafu unakuwa Ni aibu si aibu? Kwa sababu tunasema Kasongo akwende. Ameharibu nchi, ameumiza sisi watu ya Mlima Kenya. Amechukia Wambere, amechukia Waembu, amechukia Wameru, amechukia Wakikuyu. Amefuta watoto wetu kazi. Maosi Yesu wote wetu wa mlima amefuta kazi. KRA hakuna mtu hata mmoja ya Mlima Kenya. Kenya Port Authority amefuta watu wetu wote. Oyo mokwonge chenro mara Ratil Joseph Oyo japuonjin mara kanisa kopirnya ndiwa parish chono ne Ramogi TV ka entiere god bura gwasi gimaduongo kwa Nyasaye mondo kel kwe kuonde midhitime yiero kik dhano lal ngimagi kaeto owacho ni kendo ket kwe piny mar Kenya Nyasaye mondo bed driver sama ji ochomo Christmas e apini mapacho karo nek sondeng mar Homa Bay wacho no rolit kod kuyo mar ne familia mar ji ochiko moito ngimagi masich apaya motimore to kod chang mapiyo ne jogo mayudo thieth Ruth Hotel negi kendo orito winjo Ratil oyiengore kanye Kasipol. Bende aneno Jakiranda wachoni en aluot Jakiranda manokelo wachoni opako sana siro kit campaign matimore Kasipol kendo girito neno kaka yiero makano bro bedo. Hoyo matin ma Ratil kikidhi mabor. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Unusiye giwachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek.
osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Machiegni kendo nyakoro Bajwang chenro endatil wadhi mbele gi weche manyien. Piny owacho chaka yanga chenro mar muko udi mar jodak maweyo 4,000 makongeni buore Nairobi. Karabed ni moko kuom jodak pod ywak ni pok ochulgi kod piny owacho. Muko makamano itimo mondo mi ochiw thuolo na piny owacho ger udi mane ogi oyweyo mong'ere kaka affordable houses. Judith Omondi ntiere kod ler. Okinyi mang'ich makongeni Nairobi. Piny ochiew gi tungni mag tingni mag komeko. Tingni ma ochako tich maonge leo. Oganda mobedo kadar ka yuko gigegi mag ot, nyithindo sigo ma opogore kamoko, to odong'ie pape kinde mamuko ne dhi nyime. Bang' piny owacho chako ayanga, ywero ute ma ohewo 4,000 e lowo mar heka 139. Ano nyuola makongeni kae, makongeni abedo almost 40 years, nikech jonyuol gani tiyo gi jo Kenya Railways. To wuok mabiro wuok biro affect especially yore make school. An gi nyithindo matindo masomo, koro goloko gi tero gi school moro no biro ka a lot of money to poko chula. Compensation mane giwacho ni gichulo jino an nyaka sani pok anwang'o. Huyu wako na 2 weeks. Nimetoka tu juzi usi. Tukaamua tu vacate. Tuna vacate na hatuna hata pesa. Hatuna chochote. Ni ya sola. Nyumba ya 4,000, 5,000 is afford. Ma biro e kinde mamoko kuom jodak, to pod ywak ni pok gineno chudo mar sirikal, mamoko kuom jodak to oseyudo. We have a lot of stress, a lot of things. Please, for your honor, tuangalie tu na masi. Hatuna vurugu, tuangalie tu na masi. Sisi wa mama tupate pesa, tuko na watoto, tutoke juu hata tunasikia ni kama tusilale leo. Tutaenda wapi jamani? Kwa huruma tu na ukumbuke sisi ndio wale mahasla. Angalau Luto mwanangu unipatie kitu niende nyumbani nikamalizie nyumba yangu. Na niende nikakae nyumbani. Mimi saa hii sina chochote, niko hapo nje. Akoro gisayo piny owacho ni osebedo ka gojo Kenya piny kinde ka kinde ma idarogi gikoni ok chiw thuolo ma oromo gi dar ka bende kata chudo ok timie yo ma oyangore. Sirikal owe ketho ute ne ji tok gilosi. Afadhali giketh ka magiseketho magiseloso koka girwakowa wadhi moko go, lakini mar ketho gidisturb ji ok en picha maber, nikech ka intie nyaka wazee wamama matuo joma nigi pressure. Hatujapata pesa, mimi mwenyewe nimechoka hata saa hii. Juu niko na stress, sijapata, sina chochote. Na hapa ndani pia nikiangalia kwa kusema kweli Nairobi mzima, hii ndio mji ya mahasla. Sababu sisi ndio tunalipa nyumba bei ya chini kabisa. Na ya pili hatuna hata kazi, ni ukweli. Utegi osebedo e telo mar gach reru kuom higni, kendo sani chanti kod lobni egero ute manengogi oyweyo kata affordable houses ka jodak koni mane ok owinjo timre kapok giduto giyudo chudo. Judith Omondi, Ramogi TV. Tulone omuoche romo mar jo Kanyada manobagi kabunde gi jolony mawuok Kanyada boma bul mar gimong'ere ne Nyadara Lake mano oweyo ka ji ariyo owuok gi hinyruok.
Roma kamano no bagi marango dongruok kuwe kod achiel mar oganda mawuok Kanyada kendo ne ochuoye kom gi patron mar Nyadaraliek Jerry Ndong kendo no yore kod jotelo kod jolony mawuok Kanyada. Kinde mane romo no dhi nyime, rawere mabende no mandra gi ludhe gi ojalo no kelo tulo kendo ketho romo no mano ochuno joma no yoro mondo mi oringi ka kombe buora bende no kethore. Ma kuom jogo mano yore bura no oseo kitulo makamano. Incident motimore Kabunde cha wakwede okang' mamalo ni okwadwa ni mondo remo chwero mabei town constituency. Kawuono mwawuoyeni koro meno moko tur kacha, jodongo moko hinyore malo kacha. To mano ok onego bed timore. Wane wariwore ariwa kaka oganda nwadwa mane mondo wachat way forward. Ni tang'o modong' mapok otimno monego bed ni timonwa. To penjo mane modong' mapok openji monego bed ni penjo mondo wayud duoko. Ok inyalo dhi kamoro mondo ikosne oganda moriwore gimoro achiel mondo penjo madongruok. Tidhi ichwadogi, igogi, kikilogi, koriwore gi kijende moko maguns. Danga luwo ni gin guns nikech gin jok mobiro kacha gibeti ludhe ka disrupt chokruok mani penjo mag dongruok. So an abro kwayo security agencies mantiere, the DCI, please come out. Timu nonro gimotimore kacha madongo nikech wang'e the elephant in the house. Mondo ugole oko. Wakondem no unjori bed piny tinyis baba ugi mama uni wedhie burano nicho iluongo bura nyocha no kokethi nyoro bin chak iluongo bura ne ok waketh en dongruok mane mwadwa. Kenya omedo midila e piem mag jotugo mantie kod pek mar winjo nyaka midila par tok Lucas Wandia gi Elkana Rono lo midila mar goldie ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi ng'we mita 800 kaluwore. Lucas Wandia nolo gold tok ringo kuom dakika 9 gi nyiri 6.95 e kinde ma Jacob Kibet nolo midila mar silver ka jang'wech owuok e piny mar China Shi Quantian nolo midila mar bronze. Toklo e boma Tokyo, Wandia koro selo ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi didek maluwore. Kidieny mar mita 800 Rono noteo matek kendo loyo midila mare thuolo machielo kuom dakika 1 gi nyiri 53.02. Midila mag Kenya kochopo odiechieng' mar 9 gin gold 4 silver 4 gi bronze 2. So I tried my best. I was really fast and I tried to be the first always, but the competition was really tough. We had so many opponents who were making me feel stuck because we didn't have enough space to run. And just around the 100-meter mark, I decided to do my best and make sure that I finished fast after we passed the finish line. So it was just, I just won by a small margin. The weather today was really cold, very, very cold. In fact, it was giving me a different thinking that maybe the things, everything may not go as we had planned because of the weather. It is really cold. But surprisingly, the only bad thing that we have gotten today is to miss 2 medals in 800 meters. FC Leopards no wuok chien gol achiel kendo wuok amodhi mar gol achiel kuom achiel gi klab mar Kariobangi Sharks e tuke adhula lig maduong' pacho ka mano bagi alap makasarani. Kakamega Homeboys tieko dirani e thuolo no mar ariyo e chung mar Klepe toklo klab mar Posta Rangers gonde 2-0 e alap mag Kungu Stadium. Rogers Ouma nolo ne Kakamega gol mokwongo e dakika mar 42 kapok jatugo David Juma medo ne Homeboys gol mar ariyo kodong' dakika 9 to tugo norumo. E tugo machielo mano bagi alap ma St. Sebastian Park, klab mar Muranga Seal no wuok amodhi gol achiel kuom achiel gi klab mar Shabana FC. Aletwa ndani goal! Mekataa kwanza Bizante. Anakuja kumalizia mwenyewe. Hilary Otieno Semba. Mchezo mgumu lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa point 3. Umekuwa mchezo mgumu lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wangu kwa determination na zile leo wameonyesha ili tuweze kupata win. Which ilikuwa ni muhimu sana kwetu kama timu. Kiangalia kwanza mechi 6 tumeweza kufungwa mabao 10 kwa mechi 6. Ambapo ukiangalia ni kama average ya bao simetu 2 kwa kila mechi. Na ikifika mali kama hapo kuna swali kubwa sana tunajiuliza. Kwa nini tunafungwa bao
kiwango kama hii ama zinataka hivyo, na ndio mali pakubwa sana inafaa tuangalie, tushughulikie kwanza, tufungwe hata kabla tutafikiria tutaenda kufunga mbele. Kikanyi mwatike kilima kongo maratil mwalimu Faith Mzomo Kanti Malindi wachona na loud and clear kaito wachone joka sipulo bed managi kue siasa okiyot koro gitere mana musmos apaya wachono sekelo lal kendo masira mathotha hinya watigia payo makare kendo abed motange kinde gima koro wachomo sikuku wachoni poch gipaka erokamana hinya Faith Mzomo wachonja tan pinitie Uganda kata kamano mo kuom gik mowacho ni chal kagima ho play cards safely wachoni samoro gik mowacho godong ma Uganda kanyo mano pache en bende kae taneno bende ote maropija jachuma kae entiere Kisumu Nyamasaria wachoni gin kanyo gimin Brighton girito twak mar ratil heyo makare ahinya bende Rafa Rogers wachoni drivers te obed motang kendo gilu wechego motenre kod chike magapaya kaka serikal uketo ne ogada. Pastor Collins Odinda wachoni entie Kibuye orito ratil heyo makare ahinya mamiyo nyakorom gajwang ateri achiel kachiel na county ma Homabay bang yo machuok kende kamundi tudrugi VOJ Emmanuel Victor Makajwa mbele tawiwe chendo no mara ratila hasa jinsi ni kawuono waketo kasipul eratilo dong mandalo madhi ang'wen kamati bago yiero madundo kuna chung'o duche pogoro achiel kuom gi en kasipul kabendi seneno katulo sabedo kamuoch kanyo lal mar ngimo seneno lal mar mwandu kakoro wadwa winjo ni to jochung' mopogore gin jochung' maro mapar gin tie gajenda mage ne jopiny makasipul duto etok maratil wadhi ratil yiengore kanye achiel kachiel Ni gima itimo ema biro loso nyingi ka tim ni rach to nyingi ema kethore. Fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Mondo miud thuma mar Exna kaka skiza tune mare di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Beikori mar doke pacho kama sigen ni lero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigen ni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigen ni magwa.
Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak ethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Wuok tich wakelo ni duon ya wuoto nadi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyaka monga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka monga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka monga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Machigni nyakoro mga juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo reggae wake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Kafu tich adek kwa mwaka juang akelo ni mana, yani ngeni mpaka giwasani. Ticha ngwana is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday siku zo wake. Sapar kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jomo atwak mar rameny piny. Chik by Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak ethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga.
Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, Sario kod Sangwen Marutieno, mana Ramogi TV. Oimore kamora moro ma intiere. Ne wasengo, to singo koro chopo. Odiochieng' makawuono kata otieno makawuono wan e kaunti ma Homa Bay. Dwaro makende en temo yieko kendo piedho jochung' 10 duto mag Ramogi FM gi Ramogi TV wagwelo mondo jopiny moja Kasipul one kaka ginyalo bedo mjumbe margi. IEBC wacho ni wan gi jogo kura maromo 67,513. Ratil dhi yengore kuom ng'a jochung' 10, platform achiel, microphone achiel, ma en chenro mar Ratil. Nyinga en Victor Tino Juma. What's a beach Makasipul? What's a beach Makasipul? Kom manodong thuolo bang' nindo mar jaod bura machon Sir Charles Omondo Were nyasa okechunye kamokwe. Campaign osebedo kadhi nyime kalore koda IEBC kiny doko odiochieng' mogik matimo campaign saa 12 mano mar odhiambo. Jochung' bende osebedo kadhi nyime kod sero ombulu e kuonde mopogore opogore. Kata kamano, weche mag koko gi lweny gang'enge gi tulo osebedo ka nitiere dala ma Kasipul. Penjo maduong' en ni IEBC timo ang'o? Juma mokalo chien ne waneno ka IEBC nogo faye jochung' 2 kuom koko manokelo thoe mag ji 2. Wach malit kendo mok ber e lwasi mora mora e demokrasia ma osechwiny kaka Kenya ni. Kumano Ramogi, weche koyiengore kod ting' ma mjumbe nigo kaka jaod bura ma Kasipul manyien ma jo Kasipul giwegi biro bedo kod ting' mar yiero ng'ama giparo ni oromo. Wan ka wabiro mana tayo twagni Ramogi Jwang mar kombo ng'eyo ni to jopiny giwegi dwaro ang'o. Inyalo ornwa ote mari machok mar SMS kendo inyalo oro penjo mari in iwuon e iye ka. Bende wantiere kod dhano galamoro ma gin jo Kasipul. Ka in pacho, ka in e gwenge mopogore opogore, inyalo neno kokalo kuom Ramogi TV kaachiel kod winjo kokalo kuom Ramogi FM. Oganda jo Kanyanam maesa kaka watime gi nyadhi gi nyasi kaka dwaro makende mar neno ni bedo kod oteku mar yiero ng'ama in iwuon idwaro ming'eno romo kom ma ji 10 koro manyo. Kaka pile, jochung' osebiro ka kendo omiyo gi thuolo moro kamoro odier sera, siasa kaachiel kod singo magingo jo Kasipul e kinde makoro wakware tine higni 2 kende to koloko e yiero mar 2027. Gima nyaka ing'e Ramogi Jwang, IEBC ne otimo gimiluongo ni continuous voter registration e kar chung' od bura ma Kasipul nikech yiero matin makoro itimo tarik 27 dwe mar 11 higani. En kwayo makende ni kinde ka kinde en ombulu kende ema thego jochung'. Kwe kende obedie e kinde makoro gidhi nyime kod tieko campaign odiochieng' makiny Ramogi Jwang. Wanaket gi Ratil to in kaka janeno kendo jawinjo marwa ibiro go kogno ni to ji 10 achiel kuomgi en ng'a ma samoro nitie kod nyalo gi teko mar biro ting'o ling'any kata bende choro agenda ma jo Kasipul ma jomoko luongo ni jomumbo mbele e yoregi mag dongruok kod chung'negi e National Assembly. Kuom mano Ramogi Jwang, ma en twak magalamor ma bende in bende ka in pacho kamoro amora ma intiere minjo Ramogi FM kod neno Ramogi TV, wabiro kwayo ni or ote mari ipenj penjo mari ma samoro igombo penjo Ramogi. Wan ka nikech in, ting'ni wakao nikech in, wageni mokalo kaka jawinjo marwa kendo janeno marwa mar Ramogi TV kendo Ramogi FM. Ma emomiyo wakao ting' makende mar kelo jochung' 10 duto kuom thuolo mokwongo mane pok otimore Ramogi Jwang e sigana mora mora mar yiero. To kata kamano ma Ramogi FM gi Ramogi TV e man kod nyalo kende mar mi thuolo kaka jago kura mar piedho jochung' 10 duto e platform achiel. Kumano Ramogi kuom jochung' 10 wan gi Rateng Okoth Kotiende machung' kendo laro komni kod otiko madun bura mar UPA. En e jochung' ma bende wabiro bedo go mokwongo ka. Wanabedi kod jochung' machielo ma en ng'ama miyo kende e ng'we laro kom mar od bura ma Kasipul, Jasmine Linda, jachung' mochung' kar kende. E thuolo mar namba 4 wan gi Collins Okeyo mar MDG, wan kanyo kod Philip Aroko ma bende chung' kar kende, wan kod Jesse Okelo mar DNA,
Omondi Koyo mar NLP, Isaac Abok mar KMM, Boydwere mar ODM, Robert Ouko mar LPK, Robert Manibior mabedo chung' kar kende. Wendo mar mokwongo en Rateng Okoth Kotiende mar UPA, iluwe kod Jesman Linda jachung' kar kende, Collins Okeyo mar MDG, Jesse Okelo DNA, Omondi Koyo NLP, Isaac Abok mar KMM, Robert Ouko mar LPK. Nyakwaramogi gwelo ne watimo ne jochung' 10 gi te. Wageno mar biro neno ni jochung' mamoko mabende wageno mar biro neno gi achiel kachiel ka gitwak gi Jokasipul odiochieng' mano makawuono. Ma en twak moyiedhi mabiro ni kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV. Kuom mano kik itegri kod nyakalondo mar Ramogi gi Ramogi TV nikech ka wabago ne budho kendo jochung' ma osebiro ni ka unyalo neno gi kendo uon Nyakwaramogi Jwang'. Weche thoth mabiro go e mbaka en singo sera siasa Kasipul Mumbo ochomo kanye. Kumano kaka pile warwakini machiegni kendo ber malong'o ka jochungi duto bang' winjo kwayo marwa ne yudo thuolo mar biro kendo yuoro kendo go mbaka gi Jokasipul giwegi. Ing'eni nyadi mang'eny ahinya kampen dwaro manyonge mathoth ma samoro choko jogi te kata yudo platform mar wuoyo gi dhano galamoro e Ramogi FM gi Ramogi TV nyalo bedo gima tek ndwari. Ma emomiyo ni ting' marwa kaka od fwambo gi keyo ne wakelo gi ka mondo Jokasipul giwegi one kaka nyalo go gi kogno ne yiero mochan tim tarik 27 dwe mar 11 higani chieng' tich ang'wen. Jogo kura 67,513 ma IEBC wacho ne biro kawo ting' mar yiero mjumbe margi. Ji 10 komachiel milaro machiegni kamoro moro ma intie mondo wago mbaka odhiambo makawuono. Ma en ratil odhi gore kuom ng'a achiel kuom jogi gi ji ariyo mamoko kata ji adek mamoko mabende pod rito e twak makawuono e Ramogi FM kod Ramogi TV. Kete mane ratil akawo thuolo makende mar moso jochung' erokamano ahinya kuom biro kendo wan gi geno ni wabiro twak kodu achiel kachiel kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV nikech dwaro mar maduong' en miyo thuolo mar go mbaka gi jopiny. Mbaka ema gero piny kaka pile. Kumano odhiambo manwa kawuono kaka jawinjo marwa kendo janeno marwa, maendi en kinde mabiro dhi nyime kod go mbaka kaka pile mar mi yot mar go mbaka gi jochung' 10 gi. Ye mondo koro wachaka koketo kinde odhiambo mano makawuono. Abiro chako kodi jachung' mokwongo Rateng Okoth Kotiende. Ise dwaro kogni IEBC osepuodhi. En ang'o momiyo idwaro kom mar Kasipul ni? Of course amoro wanyalo wacho ni kech nodong' thuolo. To nyisogi momiyo idwaro ni moyiere kaka mjumbe margi. Kumano Victor kuomia thuolo ne motelo adugo erokamano ne Ramogi TV kod radio kuom keto budho machalo kama. Kendo atimo mos ne Kasipul kuom wito mjumbe margi. Ne okerowa mondo mi nowit ngimane. To mae emomiyo wan ka odiochieng' makawuono. An kaka Rateng Kotiende aneno ni Kasipul ni akerkeki. Kasipul ni kamarach emomiyo jopiny nogwela. Adonje gini modeko ka koro ne gineno ne jo CBC emane jodonje gini emanye laro gini. Koni ni michwenyi dhi kacha in minyalo riwo wiye. Kasipul dwaro jalo mariwo jokone gi jokocha. To kwang'iye in miromori gi kanyo. Mit kaet agenda ka chien kacha kana chung' agenda mane an go e yor dongruok ne gineno ka ne kare kendo ne nyalo timo Kasipul malo. Omiyo achung' kaluwore gi agenda maler mabiro pimo nyime kanyo geno. Erokamano nya. Jasmine Linda ichung' kar kendi ibedo miyo makende kuom ji 10 malaro komne.
nyiswa gimomiyo kimoso jo Kasipul, nyiswa gimomiyo ineno ni ne mirongo kom mar Kasipul ni yiero mabiro tarik 27. Mokwongo erokamano ni Ramogi kuom luongowa ka mar momiyowa platform ni. An Jasmine Dinda ma en moseng'ere koro kaka Indigency. Gimomiyo aneno ni ambe aromo gi kom ni, ambe Gen Zs ma Kasipul nogwela. Gen Z gi joma mine nogwela. Nigiwacho ni gimbe Kasipul kokoromogi gi gik matimre Kasipul be oromogi. Koro ne gineno ni telo to sani miyo joma tindo, kendo ji wacho ni telo ber ma ng'at mamiyo. Koro neno ka an kora tik mana box ariyogo, ng'at mamiyo kendo ng'at ma pod Gen Z. Koro ne giwacho ni gimbe gidwa temo ted ng'at mamiyo to miyo matin. Koro ne gigwela. Erokamano. Koro ichung' nikech ng'ama miyo? Ok achung' nikech ng'ama miyo. Okay. Yeah. Okay. Erokamano ahinya. Collins, okeyo mar MDG. Collins, mose nyikwara moga jwangi jo Kasipul mawinjo dhiambo ma kawuono, kendo nyiso gimomiyo ni paro ni ne miromo kom mar Kasipul ni. Ne nyikwara moga jwang muso midhiambo masani. Iluonga no Okeyo Collins, manyo bunge ma Kasipul gi party mar MDG. Actually, ok ne wacho ni ane maromo as per se, tanang'e ni ka ruodhi owuok oko, ni ywago pinygi, gilore mana gi agenda. Sani ok en kinde machon mawinjo ka osiepega wacho ni gin oluonge gi jomoko. Wan waneno ka piny bleed, waneno ka there are gaps and challenges ma jo Kasipul nigo. Koro wawuok so that we can fill the gap. Rather than filling the gap, wawuok mondo we bring the answers to societal problems ma wan go, ma ikelo bejele gi poor governance and bad leadership. Mokwongo tik gin weche mag somo mag ojende nyithiwa. Kamano, ang'eni kanyo bro dhiye, ng'ato bro yudo thuolo mar pedo ni to agenda mare en mane. Wendo mana machielo en Jesse Okelo mar DNA. Inyalo nyiso ni to in ang'o midwa chung' kata chung' laro kom mar Kasipul ni? Kimoso jo Kasipul mokwongo mawinji odhiambo ma kawuono kendo neni. Okay, nikwara Mogi moso kamoro amora ma utie, moso jo Kasipul kendo amoso Uganda duto mawinjo kamoro amora nitie. An iluonga ni Jesse Okelo, inga mori denda ni Jabis, ajawala. Gimomiyo achung' MP en lek ni nobiro na. Lek kobiro ni nyaki tim gino. En aju moro miwinjo ni oya tel ne oganda, akony shida achiel ariyo adek mondo wager piny. Ok awuok ni Tom Jumbe owuok mabe akwa Nyasaye omed keto chunye gi kwe. Awuok ni shida ma jo Kasipul nitiego, gik ma gikoso, gik monego walos negi, gi gimoro amora monego los e piny ka, especially chike mar loko Kenya te ok en mana jo Kasipul, en mar oganda te. Erokamano. Omondiko yo bende ni chung' machielo mar NFP. Omondiko yo ichung' nikech ang'o? Erokamano ne oganda luo duto. An iluonga no Mondiko yo, an achiel kuom jogo mane dwe mar IEBC opwodho mondo lar kom ma Kasipul ka peta bendera mar National Liberal Party. Oganda wa an nachung' nikech ni neno ka Kasipul kar ka noselokore kama tulo kende mang'eny. Wan gimong'e wane Kasipul en nego nyithi ji kaachiel kod chwero rem ji. Dagombo ni mondo an ema mondo abede jagono mantiere gi chenro kod agenda mongirore, agenda mong'ith, agenda mayom mar konyo oganda kaachiel kod kelo kwe Kasipul. Erokamano. Isaac Abok ma bende laro kom ni kod KMM ma bende en kweth mag jo matindo ma bende osebedo ka onyiedhore oko e weche mag siasa. Ami thuolo mar mos jo Kasipul, ting'iso gimomiyo ichung' mar laro kom mar Kasipul ni. Moso nyikwara moga jwang' duto te mawinjo kumoro amora magintie midhiambo masani. Nyinga Isaac Abok, an achiel kuom jogo malaro kom mar od bura ma Kasipul e Iro Madundo. Achung' nikech dwaro mar jopiny, achung' nikech ywak mar jopiny, achung' nikech
gombo mar jopiny wakaw gigi duto te waket kumoro achiel mondo okel telo manyasani ma ji duto te dwaro. Erokamano. Erokamano kanyakla kod Robert Ouko mar LPK. Robert Mosenyi koda Mogajwang ahinya jo Kasipul mawinji odhiambo kawuono tingiso anena gimomiyo in chung mar laro komni. Erokamano. An Robert Ouko chung dwaro kom ma Kasipul ticket mar LPK. Gimomiyo achung en ni Kasipul en dala moseng'ere gi koko gi koyo mar negruok gi remo. Kasipul dwaro jathek ng'among'e wach Nyasaye moluoro Nyasaye mok nya yie mondo remo ochako mak lwete kendo. Koro nabiro kaka ng'ama oluoro wach Nyasaye mondo okel kwe ne Kasipul. Erokamano. Ratengo koth kotiende ka wadokiri nyiso ni agenda mane ma in go ni siku yiengore ne wach ni in gi agenda mopie ne jo Kasipul. Kuom dakika moro madek kama nyiso agenda ma in go gi jo Kasipul. Erokamano. Motelo adwa luwo ne ikwara mowi ahinya jomumbo ma jo Kasipul ne adwa chomora gi dongruok tir to nobed dongruok ma onge koma kata full stop, dongruok ma onge kiawa. Yore waricho e Kasipul, sikundewa nie rang'eny mapiny monego ma achano ne adhi kete okang' mamalo. Pi wachando pi, jowa uchando pi e yore mag pur, kodhi gi mbolea wachando. Kadok chien nitie gimiluongo ni CDF. E CDF ne nitie basari. Adwa ne gol basari ni e lwet mbunge, duoke to gole e lwet women rep, gole e lwet governor, gole e lwet ker, duoke national treasury, kae to kowe skunde direct mondo mi capitation yudre. Agombo ne nyathi ka nyathi osom nono, nikech sane kati yier komiti machal nade to gikone ni ng'ato biro dewo wadgi malo nyathi ng'ama chielo. Adwa ne tiek weche machalo kamano. Omiyo adwa ne gol gini e lwet mbunge to rwake school direct mondo puonjo bed nono. Mano motion mabiro kelo e od bura dhi bedo chik e Kenya ka. Kendo an gi geno ni wabunge mamoko biro riwo lwedo. Mar ariyo, ni mar wajopur, wajomumbo, adwa na kelo mswada nikech mane tij mbunge mokwongo loso chike. Chik madhi kelo dhi miyo ni mar gi jochul osuru, dhi miyo jowadwa wang'o mbolea gi kodhi nono. Wano nonyuolo wanomo ni wan mumbo piny madhako, piny momewo. Omiyo agriculture no pur no emwachamo. Emomiyo nyaka ting' jowa malo watiego weche mag yuko jamna makoro chendo kata siasa masame. Mae gima dhi tieke. Adwa ne wang'iyo masin makunyo pi. Sani kunye gi $2 million. Masin cha kwang'iewe mwabedo kode kaka constituency en koro pigno wabiro kunye e raoi ma budget mwadhi bedo go e wach pi dhi dok chien. Change bodo wadhi gero go tangi e wi gode kata kunde mongirore met kae to pae mol ka donjo dala ka dala. Agombo ni katieko tija to dala ka dala to bed gi pi e thulwa kanyo. Mago gik mochando. Maro kuom thuolo maromo nade nikech wang'eyo yiero machielo dhi tim 2027. No, kaluwore gi tija idhi meda higa 5 mano gikende pita. Ang'e jothurwa gi nikech sani to gidhi miya. Sani e kinde masani ta pod gikepo. Nyiewo gidhi e magawa en hotel. To hotel ok inende isike, iduogo dala kotiende ka. Sani to gichiema to giko giduogo mane magidhi go na ombulu kata mna 2027 gin waya kaluwore gi tija.
Erokamano. Idiero wach mar ting kata tije mjumbe kaka loso chike to kanya neno kiluongo tije moko matimo kod sirkal ma counties. Kunyo pi en ting mar sirkal mar county. Mano ni mag pith gi pur gi sirkal mar county. E wach somo wacho kanyo ni dwaro neno ni agulu mar CDF ni gi pes mag bursaries gi onywandi kanyakla okiri kamoro achiel. Dibed ni ging'eyo moro ni nitiere twak ma kamano dhi nyime e bunge mar piny Kenya. Okawinjo kanyo ole. Dibed ni bing'e ni mano en twak ma dhi nyime e bunge mar piny Kenya sani. Kapok gidhi donjo nade? Kapok gikare an madhi jiwe. To en agenda na ma kapok gikare to biro na kanyo e madhi mi kave. Pi ni elo mbunge e chik mane en elo mbunge chalo education bende ni elo mbunge ni infrastructure kama di wach ne ni e county en agriculture to nikech ang'ama dhi loso chik manie bunge manie Kenya mamiyo county teko mano mbunge maloso temo miyo adhi yalo kacha okura na beling okano ugo ling berne mago gik minyalo losi maloki temo miyo jumumbo dhi yera e mondo mi alok chike maricho machalo kamago mahinyo jowa. Erokamano. Walimu agenda bar ne joka Kasipul en mane? Iwacho kacha ni jenzise mano ichi ni chunge komni kod mene. Erokamano. An agenda mika mokwongo kataka watoga pile an kataka timo campaign na agenda ga en base gi gik masewuothe Kasipul maneno kaka Kasipul olak makoro ana base agenda na gima Kasipul dwaro mapiyo nikichana kataka ing'iyo anatimo campaign na gapiko tukuma piko kwa kal atoro gitienda nikichana timo moro mwalungo ni door to daughter to kawacho ni anadwa loso ndara matende ni anawacho gimang'eyo ni ndara onge nikech wuodhno ni ndara onge Kasipul makata jo Kasipul ywak sana ni kataka moro makagigik to kata ndara no yudo ko kethre sana makata bridges onge ma ka en kuma aura kale to ka kutho chwe to ne iloka cha to mani leo koro egin kawacho ni manifesto na mokwongo en ndara to en gima wa need sana nikech ing'eni ndara no konyo gik mang'eny kata ka for example ni ingi jatuo moro to tuo ne omonji gotieno ing'eni inyaringo kode osiptal ng'wech nikech kaka ichopo piyo ka en gima ne en emergency to ka luwore gi state ma ndara ma wan go ka mano dong wanyalo wito ngima japiny kapod wamanyo kaka wa navigate ndara gi koro egin mano en achiel kuom agenda ga. Mar ariyo to aparo ni noniga chak gima to en mana ni ok en agenda ma onego bed ni ng'ato wacho en agenda but ni ka en ng'amo chung' e Kasipul to apani mano e gima okwongo monego wachak go. Number 1 wang'e state ma Kasipul nitie mano kaketo kaka agenda but awacho ni mano to nyaka waket ni mano kaka mibunge midhi yier nyaka wang'i notimore nyaka wang'i ni Kasipul kwe odugo e Kasipul nikech mano gima wapando kwe onge Kasipul especially mano wadwa neno sani sama koro election dhi mbele nyime mar election ni sani tensions udwa bedo high kendo ok en gimi pando ni Kasipul osebedo gi factions ma deeply rooted koro nikech wanya bedo gi agendas mabecho ndi kaka wadwa konyo jopiny ka kendo kaka wadwa dhi wuoye bunge kachacha to ka ok wawacho wach peace ni to agenda go kayem nono nikech anya bedo kata nyiso jopiny ni an kaka Gen Z adwa ng'eyo ne ng'ato ka ng'ato motoka to ka ok address wach peace ni dong diyud ka jirani okawo mafuel odhi wang'ogo jirani wadgi koro momiyo mano nyaka wa address mokwongo ma ncha asechako ga wacha na asechako movement mar peaceful Kasipul mana temo loso meetings e Kasipul kanyo make peace to na hold off nikech na neno ni nasedonje siasa to gino dhi mbele koro ngeni an na target the whole of Kasipul to koro nikech ne en kinde make siasa
iyudo ka mana jo affiliation moko ema biro kata supporters gi ema biro to gini to na target ne Kasipul. Koro na hold off ni ka wach siasa ni oserumo to wadhi kode nyime meetings gi mondo wapuonj jowa wach mar hera gi tolerance cha gichasi kanyiso jowa ni before these factions, before anything, ne wanjo ngatachiel, ne wanjo Kasipul. Koro Ndara gi kwe Maradek. Okay, Maradek and youth empowerment and job creation. Nikech iyudo kataka jok mitiyogo e gweng mondo kelwa kata weche moko meka insecurities gi gin mana the young people. Itiyo kod gin nikech honestly gi lack tije. Kadipo ni wanyalo senegi tije kata wanyamiyo gi programs magitimo maketo gi busy ok di yud gi kanyo. Koro miyo adhi ng'iyo mano nikech ambe an Gen Z. Mara ngwen manya wacho en girl child empowerment gi women. Mano nyaka wangi nikech kaka nyisi awuotho ang'e shida madhi mbele. The girls gilak a lot. Nyaka ka necessities gi to ingeni kaka jomachuo seche moko gideo gineno there are small things but they really play a big role. Yeah, thank you. So boy child ma bende gin nyithi wuone ma jogo pura Kasipul gini wegi oko na gino kawegi oko ntie kuma keto koro mana development and the goodwill of people mano ba keto kaka one mar agenda to en mana no ka mention agenda te koro ka tumo kar boy child gimbe gi lack necessities machalo kaka kaka underwears gi koro mago be we overlook as leaders to mage momiyo wayudo a lot of dropouts koro nyaka wange mago be. Koro ma idhi nyiewo negi koso idhi timo nade konywa ng'eyo iwinjo ka leader osewuok oko nikech magi gik ma ka uketo programs for example ka we watch pads ka waketo program ni we identify the girls mani in schools to we look for resources make yudo pads gi magi gik manya wayudre kata ka wawacho watch underwear there are things that cost only 30 shillings things manya yudre ka wuoko kone konyo jopiny. Erokamana Collins diernwa agenda mari ne jo Kasipul kaka jachung' mar MDG. Go erokamano kendo an kaka chung' adwaro piny. This is based from background mara as individual. Yudo ka dongo kaka nyathi kich. My dad died when I was in class 3. So wasomo e thagruok. Ajawacho ga ne jopiny ni an anyalo e primary school aduogo dala sa lunch ayudo ka guoko ninde kendo. It really means there was no food at home, but you are a bright student. Then you went up wadhi mbele kanyo secondary school punja mana gi yien. During the time mani punja gi yien you realize ne basari ne onge. Koro wen ka basari obiro kumoneta maber yudo ka basari ni en kawe tikwale akwala kose kwale timiyo jowa gi pesa matin ma cannot even sustain them their education as bare as the scholars. Koro mwacho ni kanyasa uyie wuotho gi jowa gi adhi e bunge mokwongo tik abiro ensure na increase basari mana gichiwo ne gichiwe 3,000 na wachina dhigole 3,000 atere 8,000 for the scholars and others who have 20,000 Jumani University tertiary colleges and borders mondo gimbe gisom gikonywa gero Kasipul. Other than that nachaka wachin tie nyithindo moko mariek magina nyithi kie ndoko kaka nwan nyithi kich moko be families mok nyal to nyithindo mariek na wachine gini dhi migi full scholarship mondo gisom mondo gimbe giyude ngima kaka nyalo yawo their future. Nachaka wacho ne king'iyo kaka wadak we youth and women empowerment. Tie pesa moro biro constituency office ka iluongo no Uwezo Fund 20 million per year. 20 million ayudo ni kwale akwala kose kwale to mano gima notiende wacho igonyo go jowagi. Koro Masai lawe omiyola matin Jalango be lawe omiyola matin. Na wacho ni pesa no kanya se oyiera kadhi duoke lwet jowagi mondo gigogo wala mine gogo wala yuche gogo wala mondo giwuoge lwet Masai e Jalango. Another thing my employee jowa mang'eny en piki. Okay, sure.
pikipiki employ jo mang'eny. Yudo ka pikipiki employ jo mang'eny, but gionge gi good structures manyalo konyo gi at the end of the day, because they make little, but ka ok en well structures, all organized. Yudo kata ka this financial institution mathindo thindo ke miyo gi ola magi bei mamalo, to banga gidwa tiyo gi pikipiki, to secha kimagi pikipiki kata ikaw. Koro nawacho ni e constituency na as Kasipul adhi duoko pikipiki gi into adhi form gimluongo ni SACCOs at ward levels. Ward ka ward wadhi miyo pesa mag ola mag pikipiki. Nachaka wacho ni e ola kanyo iyudo ka jowagi banka gise tiyo koriembo pikipiki godhiambo, yot ne mondo odhi omadh kong'o, yot ne mondo odhi ogo pool, yot ne mondo okaw pesa oteri e vieta, to tek sana mondo okaw pesa no chul go SHA. Koro nawacho ni SACCO ka ema dhi chul ne jowagi SHA, ma ka nyithindo gi fall sick kata wetega gi fall sick, to gin gi yore ma ginyadhi go hospital mondo thiedhgi at any given point. Nachaka wacho ni kasemiyo joga gi pesa mar ohala, waketo lwasi maber mar gohala. Ing'e maber ni economic growth mar town bedo mana ka nitie joma ng'eny moa oko ma depend on jomodak kanyo, in terms of ng'iepo, in terms of kama gidake, in terms kota transport. Kata sani if you compare kaka sani Homa Bay town grow vis-a-vis chon kane pok university nokel ka, iyudo ka koro sani grow at higher rate molo Ugis mano engega chon because of this learning institution. Okay. Koro miyo nawacho ne Ugis gima Goro High School konyowa go ahinya economically onge. We are going to discuss with the stakeholders kwanyalo convert Agoro High School into a branch of university so that jobede ye kacha. Makoro mina gama semiyo pesa wala ka nege bigger marketplace mate mano marusu gige. Eyore mag P iwacho ne which is true, water is devolved. Manda ngeni water is devolved. But as an MP you can lobby mondo ge agencies mag sirikal mondo kel pi ne jogi. Ngeni sani wan Oyugis wan maber nikech the municipality kamonyono municipal as we speak nitie pi maratemo ma is calculated to serve Oyugis town municipality for the next 20 years. Now areas outside the municipality see a lot of running waters seche makoth ochu. Koro nawacho ni we are going to identify a watch mondo watch ni wabiro ng'eyo kwa lobby mondo wager dam. Kwasegero dam koro pi kadhi malo gi sola, when they come down koro ji tumo pi ot ka ot. Weche mag pur iyudo ka as we speak gima late na mogik as we speak fertilizer in Nairobi, to fertilizer ni kalo Ugis ni dhi kawe Kindu. Koro nawacho first thing the immediate one wabiro ensure ni fertilizers wa okaw Oyugis. Mano tielo mokwongo. Tielo mar ariyo fertilizers wa ibiro kawe chiefs camps mondo jo obed gi yot mate mango mar pur ni ngima dhano. Wane band before you nini in issue mar pur no still, let me just say this, as time goes what the lobby mondo wager stores mag seeds and fertilizer within Oyugis. Wagero mano within Oyugis wadhi bedo gi subsidized rates. Masani kama uselo fachelja ibiro kawe gi around 500 shillings mag the boost agriculture within our area. There are a lot we can say, and I know time ma you have run out of time. Erokamano maduong' ahinya, erokamano ahinya. Jesse, inyalo nyiso ni to in ang'o midwa ni tim ne jo Kasipul mabende winjo odhiambo ma kawuono? An kaka Jesse Okelo mjumbe weni en so my 3 points agenda are based on education, security, infrastructure. On education, tamora inya kaka wuono wan anda Tomboya auditorium. Because of he was a visionary. As much as no touch on, men no. And kaka Jesse Okelo, before even Koyera, me and Manadu today, I'm going to ensure I'll lobby. After the country president, I'm going to chonga pay. We must have a university in Kasipul. Okadwani next time, Maya Kasipul, Labire Tomboya auditorium.
mondo wuogi jopiny. Adwa ni gigi be wakelo ne jo dala kaka devolution bugire e counties. So that is part of my agenda. Secondly, in education, I'm also planning to sponsor a bill in education. As much as Iwachonit cannot necessarily be free, we can bypass primary, secondary, the college. Kataka koridu chule maloka. Let us just educate the masses pinko. Koro bednia, iyero ni dwa dhi meduri, kati donga pinkucho. Another thing on education, I'm planning to sponsor in all public schools, especially Joma Donjo Matindo ECDs, early childhood education, in public schools, Joma vulnerable. Asetemo research, angeni in Kasipul, we cannot have more than the Alofangwen Matindo Madonji school. Corona go budget. Every child, kanyalore, kelna katanya thi school do, kadhi mi uniform te, nikech nase go kwan, it is something, an analysis manasetimo. Onge tiende nyathi obed dala, ni the mother cannot afford a uniform. There are some things monego bednia, watimo as leaders. Okay. Maitimo gi pesa ni marufuku koso allocation mar NGCDF. Okay, as Jesu Kelo, amba nagi joga moko, manya sera, to I'm also a researcher. Kangisi ni nyathia nyarwa kunikel nago bila gimora mora. I know what I'm saying. Uparo Raila no achoni idhi miwa 6,000 every month. No nge kumodhi yude pesa. Amba nge kumadhi gole pesa. Koro kikuluo. My second point, insecurity. My second agenda. Kasipul ingeni nigi matters of security. To gigite, you will realize ni gigi just falls back to literacy levels. In an stage, there are things you cannot do. You realize you can move away from crime. You can be a hard worker. You put your skill, pain. Security issues, we can even create committees mag security again. They'll work wonders. Wangi paro moro mar nyumba kumi ni okoti Kasipul koso. Okay, nyumba kumi to tiyo emani akoro a crime cannot be prevented, but it can be nyalo gang. Okay, nya gang. Some things are just natural. Okay. You don't jaku beza moro nyulore jaku. Janiko nyulore janik. Koro the best thing we can do, we counter it. This thing education. That should be our main agenda. Eriwabedi ki joma ng'eny mariek. Nikech ok ida wacho ni ijatelo, tidwa telo ne joma fuwo. Ok ijatelo ne joma mariek, you're not a leader. Sani chalo nade wach mar ng'eyo gi rieko kod joka Kasipul. Kipip kikete ratil, chalo nade kaka jatendgi. Joka Kasipul kaka jatim nono, ni wacho ni jatim nono. Kasipul to joma riek, natural. Okay. Kata ka diteriek, onge ng'a wiye pek, adok wachung' MP. Maradek is infrastructure. As an MP, we are in charge of education. And personally, I'm Kaka Jesokel. One year around 45 schools in Kasipul. So what I will do as an MP, infrastructure mass school de Pranwen Gabichgi, or employ Jogedo. If you go to Nairobi, do you know in Nairobi schools or Chelgi Kid? Have you realized that? Daktime dalaku. You don't need Mjumbo Kausingengo, your school, kama to Nairobi Chelgi Kid. Why can't we bring that here? If we build 45 schools, more and just okay la de gero. Adi Chelugi Kid, making any jam jengo, I clean cage tendane. Odi dak mayo. Ero kamano. Odi dak mayo kabisa. Ero kamano. Ebute ndi onge school mora mar public mabro bedo ko ngenge. Onge. Okay. It is going to create employment and it is also going to create a safe environment for the children. Okay. Macha uchel school gisi ngenge moko ni go juok. Makata ka ng'ato biro kawo nyathi. Nyathi kwala te okinya konyo. Ero kamano. Koro mago 3-point agenda mari. Ero kamano, education, security, code infrastructure. Ero kamano ahinya. Omondi yo
pimwa nena ni to in joka Sepul mawinji odhiambo kawuono kendo ma neni en agenda mane ma in go ne jodak ma Kasipul? Erokamano ne joka Sepul duto te achaka imuno imore uru. Mokwongo kaka thuolo niendi mondo ago mos ne nyithindo gi mano wito ngimagi opondo. En tim marach, en tim ma wakwedo ni onge gombo mar jasiasa moro mondo gichwero rembo wadu kata nego nyathi ng'ato. Jothuru wan kaka seromo kodu kata osiepe ma pok aromo ung'e agenda maga gin agenda mong'ith kendo agenda mamit kapoth, agenda masuore kodeyo. Agenda na mokwongo jodalawa ung'e ni thurwa karka wasebedo kwa jwang'o jomadongo. To Muma Maler ndiko Nyasaye chiwo ngima ne jogo mohero bedo giga moniang'o ken richo. Iyudo ni ka jaduong' osebedo moti to samoro onge nyakware manyalo mako bade, onge nyathine manyalo konye, kata jaduong' nyalo hinyore ot gi tuoche minyal thiedhi. Nene lek mar jodalawa ni kudhiala na bedo mjumbe ma Kasipul. To joma ikgi oniang' ma jodongo duto kaachiel kod kik tho e ot gi tuoche minyal thiedhi, abi achung'negi okumba mar thieth. Ajenda mara machielo jodalawa ni nyaka nene ung'eyo ga ni ng'ama miyo moro amora ber gi pesa ne ofuke. Ing'e ni ng'ama miyo koyudo pesa to penjo nyithindo dhi chamo ang'o. Ng'ama dichuo koyudo pesa to penjo ni jama waro mane senta wa mag soda donge. Koro jodalawa ne agenda mara ni ka yuocha matindo te kaachiel kod ojende matindo, ojende wetena, ano ka bimi loth ni dhi go godo wadu. Ano ka bimi bet ni dhi tong' godo wadu. Abro make sure ni kaka mjumbe ma Kasipul amigi gimiluongo ni professional skills kata technical skills as sponsor idhi e college, idhi yudo education, yudo skills mari mondo mani manyalo keti iyud tich menyalo timo mondo konyi digo kaka kari mondo ibi ger dalau. Ok abi melo thi dinego nyathi wadu. Jodala waka yuocha matindo ng'eni nyaka nene ng'ama miyo mora mora kane dhiwaga ditedo to ne dhi gombo ga tedo ga mumbo nikech mumbo ni wacho ni en kama miyo. Jodala watinde ka yuocha gi kata mor mane nige chunygi achitinde onge. Tinde giwuotho ka gikuya kuya. Aene lek mara ni ka yuocha duto te matindo kaachiel kod minena matindo abro ketu wegi moro miluongo ni grube matiso tiso miluongo ni saga. Ei saga kanyo dabro mi kodhi maber gima wanyalo kodhi mabeyo beyo wanyalo timo godo miluongo ni smart farming kata keto ni pesi ofuki kata koro okikwechi jodala wa kwecho tek. Jothurwa anasiwuothe mieche Kasipul kar kantiere let moko ma samoro kidonje mie to pi wang'ie mao. Omiyo da gombo ni jothurwa samoro donje dala moro tido ka nyithindo kuyo, samoro nyathi dhi skul kata gimokete bondie maonge kotim penj to nyathi ofeli chak ya nyathi nyathino fuoka joka dagi. Jothurwa nyathi ok ofuoka joka dagi. Ng'ata ma bondie ni nono en ong'enga. Kata king'iyo sani ndio osiepe ga man kar kagi kanti osiepe moro mang'eny to isone bondie ne nono. Koro jothurwa ana gombo ni kanyalore to nyithindo ma samoro ae mier maonge gimoro manie e bondigi achwak negi e math moro e skul jodalawa mondo nyithindo giki oket maino mar gi somo eka nyithindo nyalo bedo gi teko ka nyathi timo penj to nyathi kadho mariek. Jodalawa ung'e ni mier kama wadake ni iyudo ka samoro nyathi ri skul gi sidwaru mobaw jide berio di boro di chiko di par kata jowete ne nyiere no yundi ogede siandane. Ne en gombo mara jodalawa ni nyithindo ma samoro nyal yang no yundi ogede siandagi atwang negi uniform mondo gibe giromre gi jowetegi. Ko kamano jothurwa wawanyosi nitie agenda ni nikech nitie weche mara mochunya. Ang'eyo kaka ringo sipidi no jatelo. Kata kamane ma en twak magala moro wan gi nyithinde kindo ma bende pod bed gi jonyuol gi winjo twak. Koro nitie weche moko nagombo ni kik wamul matut. Jothurwa ung'eyo ni thurwa kama wadake niendi wantiere gi chandruok mopogore opogore. Ande en gombo mara ni kwa benu nyalo dhiala jothurwa tarik 27 dwe mar 11 higa ma Yesu Kristo miyowa ma 2025 nuwona tik na bedo mjumbe to jodalawa agenda maga ma an godo en agenda manyalo konyowa kaka joka ng'ato, agenda manyalo golowa from point A katerowa from point B. Nyaka nene jodalawa loch maber onego bed ni en loch mariwo ji. Loch maber ok en loch mapogo ji. Loch maber en loch makelo kwe kama ji nitiere. Loch maber ok en loch maber en loch monego bed ni kelo mor e chuny oganda. Ok en loch mamiyo ji kuyo ka ji obet. Ni thurwa kar ka jodala miyo nitinde kata ka ng'ato dhi e liel tibet mana nyamina leng'a ionge gi kwe dhod chunyi. Ne en gombo mara kaka omundi koyo jagono mapepeta bendera mar National Liberal Party ni wiyo udhiala bed mjumbe kaita agenda maga mineno man godo mong'ith gi jothurwa waket gi e tim mondo wakony jodalawa. Iyudo ni thurwa ka ema samoro ng'ato osepuro puodho achiel ma puodho wito ndhadho mare. Nene lek mara mana kaka osiepena moko bende wacho jothurwa ni mondo waket mbolea kaachiel kod kodhi maber manyalo miyo wanyalo yudo nweng'o e puothewa. Jothurwa e agenda maga machielo iyudo ni thurwa kar ka ng'ato samoro pod dhi imodho pi mag wath. To pi wath ni jodalawa awinjo kipenjo osiepa ni dhi golo pesa kanyo. Ing'e ni kisebedo jatelo tiji en tij representation. Mano tij achiel. Representation janyiso niya onego bed ni ne michiko iti oko kacha tiwi ni jothuru nyalo yudo konyruok kanye.
An asetudora gi jolony mang'eny, antiere gi osiepe matut, an gi osiepe man gi ndhadhu manyalo konyowa mondo wakuny pi maler ma jothurwa nyalo modho. Jodalawa, ing'eyo ni e weche mag education, thurwa kar ka jomoko lokore Yesu Kristo. Owacho ni kok ikadho ira to kibiyudo basari. Osiepega ma koni nosomo kar kagi, samoro sandore malich. Ng'ato nyisi ni nyaka ikadh ira eka ine mjumbe. Jodalawa e sirikanda ni ka bedo mjumbe ma Kasipul, to basari ibiro chiw maonge akwede nikech basari en ratiro mag nyithindewa duto te. Erokamano nya. Isaac, inyalo nyisowa ka Isaac pok owuoyo Nyakwar Gajwang', ne wawacho ni nyocha wagwelo jochung' 10 gi te e yiero mar kom od bura ma Kasipul mochan tim tarik 27 mar dwe ni higani. Jachung' mar ODM Boyd Were oseyuoro ka, Nyakwar Mogi ne onge kodwa motelo kacha, kata kamano oseyuoro kodwa ka kendo warwake mokalo en bende e twak ma odhiambo ma kawuono. Isaac, thuolo koro en mari nikech abiro miyo bende Boyd thuolo bende mondo wuoye jo Kasipul. Ng'iswa ni to en agenda mane mi iko ne jo Kasipul ka giyieri kaka mjumbe margi? Erokamano ahinya. Achung' gi chama miluongo ni Kenya Moja Movement. En lek mar chama mar kelo oganda wa duto obed gimoro achiel. Gik ma osiepe ka gi owacho timore mana ka nitiere lwasi maber ma jowa nyalo go mbaka kaka joka ng'ato, to wang'iyo kuma wakete kata watene chenro mag development. Koro agenda mokwongo madona tim en adona riw wi oganda wa obed gimoro achiel. Wasebedo gi akerekeke kata gi lweny mang'eny e kinde mosekalo e Kasipul, kendo en geno mara mokwongo ni kaseyombo jochung' wetega gite tabiro luongo gi one by one, akoni lek mane ma ni dwaro inasoika that way ka watemo to koro ok gibed gi koko mang'eny ka gidhi e liete. Koro miyo ka un ka beduru ashwara ni bang' yiero madhi yombo ni ute adhi miyo tich. Mar ariyo en ni tich mar mijumbe kata mbunge wang'eyo e pend chik mar Kenya gin weche adek chutho en weche mag representation, legislation kod oversight. Bata gombo ni mondo wawinjre ni en adiera ni japiny mago ombulu en gimodich go ahinya, en odwa ni ndara mokale pile ni maber. Ogombo ni nyithine ka somo to bedie ni somo nyaka kuma nyathine dwa nochopie. Ogombo ni pi momodho obed pi maler manyalo rito ngima mare. Ang'o matemo kelo? Atemo kelo wacho ni ya kata obedo ni pend chik mar Kenya omiyo mibunge 3 roles go, taparo ni ber mondo wang'e ni dwaro kata paro mar jopiny en ni ng'atno ma giyiero kaka jaod bura margi timo ne gidwachgi duto te e weche mag development kokalo kata kokotenore gi pend chik. Gima dwa timo number 1 momiyo akelo paro no en ni adwa revolutionize agriculture kaachiel kod weche mag somo. Ere kaka adwa timo ma? Agriculture wang'eyo kata weche mag pur en a devolved function, en tich ma county government mosebedo ni timo. Ta wacho motelo ni japiny koseyieri kaka mijumbe ok odwa ng'eyo ni ng'ani onego bed ni timo nyaka kiwango ni kata kiwango machielo ni county government kao. En odwa none ni weche mag pur and somo dhi kare. Kaka wadwa timo ma en niya, Kasipul ong'ere kaka piny mar mumbo, piny machiego gimoro amora, ochiwo gimoro amora nyaka monde wa ochiege utewa. Koro gimodwa ni watim number 1. Na kwayo ni ka watiyo gi dhok moko manyalo rito wach. Kikwaringo kuma reru mar weche mawacho. That was on a light note. Number 1 kaka wadwa watim en ni kineno jowa majopur sa mora mora ma wakayo cham to jolibamba biro gi loche madongo kendo kao chamwa gi bei mogore piny. Mano en gap mar koth telo marach. Gima dwa ni watim number 1 kokalo kaachiel kod county government wadwa kelo agulu maduong' mar Kasipul ma chamwa duto te ma jowa kayo Kasipul wabedo gi a body ma through the member of National Assembly kotenore gi migepe moko ma ok mag piny owacho gi mag piny owacho watimo gimiluongo ni empowerment of farmers. Gik magikayo obed oganda obed bando wakao at a better rate. Maendi ka watimo to wakete stoka
ok wakete sto kasto wach ni rumo kano. Seche moka oge to wamiyogi at better rates. Mano ka watimo, wadhi yudo ka wa empower the farmers mage majority, mage minewa, mage wunewa manie koro gweng. Mano ka watimo tapane wadhi bedo ni watimo empowerment mar the big population manitire Kasipul. Banka wasetimo ma na asebedo piny gi stakeholders te weche mag somo, magen principles. Gikona ni wach maduong' momiyo nyithindwa gi riembo ne school en nikech weche mag chiemo. Ka ne wasetimo empowerment mag farmers gi, to gima ne wakele stocha wakawe to waduoke school. Mano ka watimo Victor, tidhi do ka wadhi timo reduction mar school fee kod atamalo 80. Atamalo 20 modong' ni emo dhi timo through gimiluongo ni bursary. Tiende ni gima temo wacho eni adwa ni Kasipul ong'e ni bursary allocation is not the only development mame jumbe nyalo timo. To nyalo timo empowerment, that way empowerment mag farmers ki ochako duoko back, that way watimo empowerment mag nyithiwa. Agenda ma mugik en weche mag youth and women empowerment. En adira kendo awinjora ayie gi gik ma osiepega gi osewacho ni sekta mar pikipiki osekonyo thurwa. Kendo en sekta ma osemiyo wanying kabisa. Gima na gombo en CBC ni kano kelo. Nitie jogo ma samoro ok nyal nigi gombo mar riembo pikipiki. Onyalo bedo mechanic, onyalo loso bao, onyalo bedo jawiro and such kind of thing. Abede jatelo manyalo dewo oganda wagi, watergi TTIs. To ka gisetimo graduation mage, timigi pesa moro magi nyalo chakogo. Kendo ka walando weche mag tije mag constituency schools gi, timiyo gi priorities mondo giyudo kaka ginyalo konyore. Mogik en ni jatelo maber loso pend chik. Mano kaka katiba wacho. Wang'e sani ni health is devolved. Kendo nitiere kaka jodongwa gi yudo pesa moro dwe ka dwe. Agombo na bedi jatelo madhi tero bill e bunge. Ne jowa madongo gi, seche momiyo gi pesa gi, to kwongwa michulne gi SHA. Mondo giyud kaka ginyalo thiedhorego, koro bedo gi yot nikech gin rieko mar piny. Wagombo bed mijumbe ma orito oganda wagi te, obed jodongo, obed jomatindo, kaachiel kod mine. Erokamano nya. Robert, nyalo liekonwa anena ni to in koyieri gi Kasipul, yiero mochan tim tarik 27, idwa timo negi ang'o? Agenda mari ne Kasipul en mane? Erokamano. An kaka Robert Ouko, adwoko erokamano na nafas ma wayudo kuom wuok gi Kasipul gi onagi mawinjowa. Wuoyo bang' ka ji mang'eny osewuoyo bedo matek kidogo nikech iyudo ka weche moko gisekwalo mani idwa ni wachi, to nawache kama. Mokwongo, wach somo aketo mbele nikech awinjo ka jawuoyo moro osewacho chien. An bende asome chandruok. An achako chulo school fee mara kane form 2 magik matimo masters. Ka jonyuol pok otho gi ngima nyaka sani, nyiso ni dhier mang'eny mane nitie nomiyo somo bedo matek kabisa. Ka ng'iyo Kasipul, ji mang'eny nitie man gi ngufu mar somo, to ok nyal koso joma samoro jonyuol gi nitie, to nikech koso somo bedo tabu. Ka nyithindo gi miyo basari mar 3,000 kwa mfano, tedo ka modong' cha samoro nyalo dhi tame kama oyude. Ka Kasipul oyiera kaka Robert mondo abed mjumbe margi mondo ati ne Kasipul, to adhi make sure ni wa identify families maonge gi uwezo mondo wane ka nitie nyithindo monyalo miyo full scholarship through office marwa mar constituency, full scholarship. Namba 2, nitiere nyithindo manotimo tuke form 4, moko nogie klas 8, moko notieko klas 12, moko nogie klas 8, to nikech koso pesa sombgi nogi kanyo. Koro mbele. Koro idwa neno ni nyithi Kasipul odhi sikul e yo moriere mar miyo gi basari. Kando gi basari, nitiere arrangement ma waseloso manche sechako timo, ma wamanyo negi support kowuok kuom osiepewa mamoko, to wachulo negi school. Kata sama wan go ka nitie nyithindo manche wasekawo mabuora mwatimo negi kama. Target mondo wakony nyithindo gi ka gisesomo magitieko. Ng'amo mi somo kae tieko kode e school,
to kipango gimitimo kode tok school. Ng'ani nyalo bedo jama undu e yo mayot. Nikech tok kose somo ingene kaka utime koro baga. Adwa ni anbe umia thuolo ka jagane wuoyo. Kama na nya obro mi thuolo kendo madhi nyime kamiwego no nyakwara Mugajwang parni ma en twak kachiel kokalira Mugi FM gira Mugi TV odhiambo makawuono ka waketo wang'wa kendo keto ratil yiero ma Kasipul singo sera gi siasa ma osebedo ka nitiere. Bende jochung' ong'eyo tij mjumbe ni en ang'o, to mjumbe gi lwet CDF ni en mane. Koso dibed ni kikruok mar weche nyalo bedie nyaka tije ma onego bedni kotimo kod sirikal ma counties mekwa, to agenda mar nyayo kwe Kasipul gi yienge e ratil mane. Wakawo yweyo waduogo parni ma en chenro mari odhiambo kawuono mar ratil kete manaka. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka liweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kutoka Nairobi on our way, gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction, na from there tumekuwa na some victims, wengine wameaga. Wan ji ma osewito ngimagi masiche mag apaya isiche 24 ochopo chiko. Bang' ji moko 3 tho e masich ndara Kiumbi e apaya ma Nairobi kadhi Mombasa. For your honor, tuangalie tu na masi. Hatuna vurugu, tuangalie tu na masi. Sisi wa mama tupate pesa, tuko na watoto, tutoke. Lao Luto, mwanangu, unipatie kitu niende nyumbani nikamalizie nyumba yangu. Chenro mar daro jodak makongeni ochakore ayanga kaudi machoni muko mondo mi ochiw yo negero udi mane ogonyore. We will support the ODM candidate. In Ugunja, we will support the ODM candidate. Here in Kasipul, we will support the ODM candidate. When we go to Malava and Banisa and Baringo, we will support the UDA candidates.
Siasa mag yiero madundo medo mako mach ka jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot okoni UDA siro jachung' mar ODM ma Kasipul kaka yor tego sirikand broad-based. Mana kamano nyakwara mugijang kendo waduogo bang' kao yweyo matin ka ne wawinjo thuond weche maweko ni Sadek odhiambo ma kawuono. Parni cheno ni biro ne achiel kachiel ratil e Ramogi FM kod Ramogi TV kama jo Kasipul yudo thuolo mar go mbaka gi jochung' 10 yawuot gi nyargi ma olap dhoge ndong' ne Komas Kasipul e yiero ma ochan tim tarik 27 dweni higani mano chieng' tich ang'wen jumani. Juma koro wachako kawuono niendi. Kumano nyakwara mogi jochung' 9 kuom 10 wan go ka kendo medo dhi nyime kod go mbaka ne wacho kacha motelo kacha ne wagwelo ji duto te ma bende IBC ne opuodho e yiero makamano. Ni dhi nyime kod leronwa Robert ni to ang'o mido timo ne jo Kasipul ni mulo wach mar somo mopogore kod weche mag somo en agenda mane midwaro ni jo Kasipul ogoni kura tarik 27. Erokamano. Ne wadhi break kapok atieko. Yes. Nikech na wacho ni somo ok bed complete. Kotieke certificate kende. Ka ng'ato dhi skul motieko kaeto gimodhi timo tok skul onge. Pod maundu cha pod ok watieko ahinya. An ka jo Kasipul oyie mondo atelnegi to an kod lek kod mkakati maseketo kod osiepena moko mondo wayud kaka nyithindo ma wapuonjo mokalo e lwetwa kaka ofisa mar mbunge waya motimo college kadhi mbele wanyalo konyo mondo tije kuonde manyalore to ma osome e level mapiny motimo certificate gi diploma gik machalo kamago waya ne gi kuonde ma gimana gisomo ng'ato timo carpentry ng'ato timo mechanic to waya within the constituency kuonde ma ng'ani nyalo dhi chake tich to en kamolos ma ok en mar ng'ato en maro ka jo Kasipul ma nyithindwa motiegore mokalo dhi to chako tich kacha koro mobedo sharp molojo wadgi modo ka nyalo gerore kende ma yaw kare wuok kacha kadhi koro ko wuok e skul kodhi manyo tich wuok e skul kanitie kama odhi donje ma system achiel ma puonje cha ochako yaw kama odhi betie tok kosesomo. Na wacho ni somo is very important nikech kaka yawuoyo moro no wacho ni telo na joma ok riek tek nikech pimo wach ng'ama ok odhi skul bedo matek ahinya. Kasipul osebedo dala mar lweny makoyo osebede mang'eny kata bedo waka kata yiero makore timo sani ni itimo nikech koko manobedo Kasipul nyiso ni Kasipul dwaro thieth, dwaro jakwe, dwaro jagach, dwaro jaocho. Kasipul dwaro kwe to kwe mondo wanwang' kwe ni iwacha to pok awinjo ng'ama pange kaka kwe ni dwani mondo yude nikech e kabiro kanyo Kasipul. Kora wacho number 1 jatelo madwano kel kwe nyaka bedie ng'ama bende kweno en owuon no kweno chakore kode samo wuo kane wan kaka jomochung' joma nitie nyaka joma onge nitiere gik ma samo inwang'o ka wawacho kata kum jowetewa mamoko manyago kwe kata manyalweny. Koro kwe chakore kaka jatelo kech ka piny e thuolo mane jatendwa mosekalo Raila Amolo Odinga nyobedo machiegni jatelo mantie sani Kenya nyobedo maonge gi koko gi maandamano. Nyiso ni king'iyo maber to koko matimore Kenya thuolo mang'eny koro kwa wuo Kenya mangima en ga gima otenore gi jotelo mag piny. Ka jotelo gin joma nyalo wuoyo e level ka jotelo kaka sani koro wabedo kani to wan gi kwe to kwase akabe wan gi kwe kiyiero wan gi kwe to kosiyiero nyiso ni ng'ama bede komno nigi teko mar kelo kwe kata mar nyalweny. Kore mana wacho ni wan kaka jo Kasipul wadwaro jatelo moluoro wach Nyasaye. Nitiere dhi kanisa gi luoro Nyasaye mago ariyo mopogore. Sani kore go siasa onge kindwa ka ng'ama ok dhi kanisa nikech wadwaro kom to tok koseyierwa be pod wabiro dhi kanisa kane pok mosenindo ngondo were notho be nyo wacho kanisa. Kasipul dwaro jatelo moluoro wach Nyasaye ok ng'ama dhi kanisa ng'ama ka idwa luonge gi nek
to Nyasaye muluoro jatame dhi e mano. Koro an kaka Robert nang'iyo ni ka jo Kasipul oyiera to abi gi telo manyalo kelo riwruok ma ka wabedo gi Boyd kama kawuono to wabedo kod kiny to wabedo kod orucha, to mano timore ka jotelo ma nie kom oketo kwe kaka priority. Number 3 en development. I road network yaw piny, gweng' ma yore onge, gweng' no odinore. Kolos yore me gwenge tido ka kata biashara timore mayote gwenge go. To wan ji gwenge Kasipundwa nyaka sama wekani ma pod yo kata magari nyalo kale onge. Ndalo moko nadhi campaign kamoro ko kandwa malo nochuno wawe gari mwawe geche tema ne ntie wuotho gi tiendo kwa donjo no wuotho karibu 2 kilometers. Koro doka is very unfortunate ka wasebedo gi jotelo. Number 3 nikech aparo ni akanyalo pimo psychology ni terapio. Number 3 en ni wan kaka jo Kasipul nitiere gwenge manyaka sama wekani stima pok odonje. Sima meno maliel kani. Nitie gwenge ma stima pok odonje. To kendo gin gwenge ma jomoko manyinje notelo nwa chien ae gwenge go. Kisasa mar luongo nying ji kelo kelo damu mbaya. Kendo ka gweng kama jatelo moro no ae kuonde moko sima pod onge, kuonde moko yo pod onge, nyiso ni nyawo pod nitie. Telo ma Kasipul dwaro ok en ng'ama iting'o ni tere kom. Kasipul dwaro ng'ama nyalo dhi wuoyo on behalf of Kasipul. Maka jo Kasipul obedo kama to ng'ero ni akoro kawuono gi ng'iewa kani. To gimor ni macha wuodo mano wayiero e chochung kacha represent wa e od bura kacha. Kasipul okadwa ta jonying wan gi mbunge achiel kende mano wayiero manono gi bahati. Modong wasebedo kwa yiero gi. Gin gigo manak siasa liete. Koteri e bunge kucho. To gi ling mitwa ni dholuo bokia wacho, Kiswahili bokia wacho, Kizungu bokia wacho, kore kia ni konyeri kode nade. Wadwaro telo e bunge kacha, mang'ama ni kacha, ka wuyo to jopiny o represent jo Kasipul. Kata kuwe gi dholuo e bunge? Kata wach mana dholuo, kopo ni bunge nyalo yiene, nyang'e ni mano to tek kidoge bunge. Koro na wacho ni representation marwa. Chik mar piny Kenya, ang'e ni kanyo nitie tamo. En dholuo gi Kiswahili gi English. Kotami to jopiny oyiene nyaka dhiyo. Speaker nyalo neno ni nyatimo ni ng'wono. Koro na wacho wach mogik nikech an gi weche ang'wen mada wacho to nikech apimo kaka wadhi. En ni number 1 wacho ni en somo, number 2 dongruok, number 3 en kwe makelo insecurity cha. Okay. Koro kinyi wuotho Kasipul idhi kamoro amora kionge luoro. Number mogik en ni wan kaka jo Kasipul owetna gi osewacho Kasipul en piny mochiek, piny machiek manyaka ne chakre. Kuonde mang'eny ji ong'e ni Kasipul en piny manyak. Tadwa wacho ka kwe onge to development mwasewacho gi te bedo matek mondo itim. Erokamano. Koro aduoko ni biro miya thuolo. Erokamano. Jachung' mar ODM Boyd Were bende riwore kodwa ka Nyakorom Gajwang' lewano kier matin kuom ji 10 mane wagwelo ji 8 kende ma oyudo thuolo mar chopo kendo biro e twak odhiambo ma kawuono. Boyd, ami thuolo mar mos jo Kasipul odhiambo ma kawuono, ting'iswa gimomiyo in ichung' mar laro kom mar tend od bura mar Kasipul. Ichung' nikech ang'o? Mosainya Nyakorom Gajwang' wan gi ng'ikruok matin, aparo ni wabro ng'iyo anena wach mar turfuong mar Boyd ma bende nitie kod ng'ikruok matin. Boyd, nyalo liekonwa ni to ichung' nikech ang'o? Erokamano kabisa. Amoso jo Kasipul gi jo Kenya mangima. Gi nyinga an Boyd Were, an candidate mar ODM Kasipul by election. An mokwongo adwa kwayo ng'uono achopo ka kuom chopo ka modeko. An adwa bedo mjumbe nikech hera man go ne jo Kasipul. Adwa tieko koko ma waseneno Kasipul kae mondo wayud dongruok makare. An gi several agendas. Agenda number 1 en kor ka education. Nyaka wapog bursaries maber. An kaka Boyd Were kasebedo mjumbe abro keto bursaries committees area ka area, polling station ka polling station. For example, akwena ng'adi matin nyaka ipog bursaries maber. Yes. Chien kocha nokpog maber koso nang'o? Bursaries no pogore maber kabisa. Okay. Koro an be mane ler magombo ng'eyo. Koro an be nyaka pog bursaries maber kabisa. Abro keto bursaries committee area ka area, polling station ka polling station. For example, a ward, Central Kasipul ward, one gi polling station, example Kosele.
koro kosele kanyo abro keto bursary committees area ka area to every clan nyaka bed gi representation e committee no. Koro an kaka member of parliament tija en chiwo slots ne jo kosele mondo koro giyier nyithindo go kigin. Koro tij bursary committee no en kelo list ne mjumbe. Koro an kaka boydo en kaka mjumbe en chiwo slots kende jo piny bro yiero nyithindo ma bro benefit bursary no. Kwa the infrastructure wan gi schools mang'eny Kasipul kae. Koro abro gero schools, wabro timo fencing, wabro timo renovations mondo at least wabed gi clean schools. Agenda na Mario NP en wach pi ang'eyo pi en devolved. Koro anyaka liars gi jo county government mondo kel pi ne jo Kasipul. Lakini nikech abro bedo member of parliament an be nyaka bed gi rieko moro. Koro an be abro kunyo boreholes e schools. Aketo borehole e talk fence kanyo mondo koro nyithindo o benefit kanyo, to at the same time aketo tap moro ne jo gweng mondo atiek shida mar pi. Nyaka team women gi youth empowerment. An asechako tich on 31st October through the county government no an gi empowerment program Kasipul. To kendo ne wakelo jotelo mang'eny mondo mine oyud pesa moro matin mondo gilogo ohala. Koro kasebedo mjumbe, the first priority en youth empowerment. Nikech Kasipul kanyo pok watimo youth empowerment. Okanya employ youth te ging'eny kabisa. To kendo nyaka team partnership gi TVETs gi colleges mondo wa equip youths gi skills mondo ginbe gichak businesses kigin. To at the same time an be abro keto youth empowerment. Abro kelo jotelo from all over the country mondo ginbe giwe pesa Kasipul kanyo. To adwa kwayo youths wabed gi youth groups mang'eny kabisa. Wanya bedo gi jo car wash, jo boda boda, jo taxi, koro wabed gi youth groups mang'eny. Koro sama akelo jotelo mondo koro giwe pesa no. At the end of the day wabro hakikisha ni every youth group oyudo pesa mondo gichako wala. Udo timo fundraiser mar yudo pesa mar konyo yudhe. Yes. Okay. Agenda number 4 en yoregi. Of course wang'eyo wan gi national government roads gi county government roads. Koro korka national government I'll ensure ni waloso yorogi te. To kendo abro liars gi jo county government. And as a member of parliament okanyangiso jo Kasipul ni yoni mati JMCA. Jo Kasipul ora Nairobi mondo team representation. Koro nyaka liars gi county government mondo walos yoregi te, either national kata county government roads. Okay. One number 5 in stima. Of course Kasipul kanyo one areas, for example Kosele gin gi shida mar sitima kabisa. To ng'eyo sani wane broad based. To kendo waziri mar stima en ng'atwa. Koro abro hakikisha ni atimo follow up a last mile connectivity. Mondo abed gi stima in every area. Schools, churches, kamora mora. Okay. Koro nyakwa bed gi stima in every area ka area. Okay. Churches, schools, kamora mora. Okay. Mondo at least water Kasipul mbele. Another agenda in security. Nyakwa tiek wach insecurity Kasipul kai. Of course was experience koko mang'eny Kasipul kai. An kaka boy dwere asebedo kalando kwe. In every campaign, in every meeting alando kwe. Koro adwa kwayo jochung' te. Sama koro wagoyo campaigns waket kwe.
to kendo ng'ato ka ng'ato nigi haki mar goyo campaigns in any area. An gi penjo ka adwa mana ng'adi matin. Gin ang'o gang'o midwa timo mar kelo kwe kendo mar neno ni arita kwe obedo maber? Kopogore kod lande gi wache gi dhogi. Yes. En ang'o michano timo kapo ni Kasipul oyieri? Yes. Abro liars gi the security agencies for starters. But at least wanyaki tukata police posts in some areas in very volatile. You know, mondo koro abed gi police everywhere. To kendo wan kaka Kasipul yawa odo enota achiel nyakwa bed united. Nyakwa bed united kako ganda. Bang talk elections what the 10 aspirants wajo Kasipul. Okay. Kuro onge tiende kilo koko left and right. Nase nyoro na uyo gi Okindo Majiwa, Mheshimiwa Okindo Majiwa. Okay. No alaro kode ticket mar ODM nominations. Kuro I'll reach out to every candidate ka talk elections. Mondo wati kanyakla water Kasipul mbele. Erokamana. Erokamana enya. Nya kwara Mugajwang chal kagi maburo kao yue matin kawa duogo nti weche mathoth mabedo wabro ng'iane na erokamano ne jochung' aboro te ma oyudo thuolo mar go kodwa mbaka odiochieng' ma kawuono ka watemo ng'iane ni to sera gi singo gi siasa ma osebedo kotiap e kar chung' od bura ma Kasipul penjo mar maduong' ni gi higa achiel gi dire modong' ni weche ma ji aboro gi wacho be gin gik ma ginyalo biro timo ma timore kinde ma bende agulu mar NGCDF do ne ong'ado ni en tok chik gidhi timo gi nyalo mane Nyakwar Mugajwang to marang'o momiyo weche matimore county governments kata tije ma katibo yango ni ma county governments jochung' aboro gi duto wacho ni gibiro timo dibed ni nitiere ng'ikruok moro e yor chik marwa koso nitie ng'ikruok e yor ng'eyo mar jochung' aboro gi okang'eyo in kaka jawinjo kendo jawinjo marwa in ibiro ng'ado kendi kaka Kasipul tarik 27 dwe mar 11 gini chieng' tich ang'wen ombulu mari en ratiro mari gima nyaka ing'e kura mar 67 gi dire kanyo biro bedo kod ting' mar yiero mjumbe margi. Gima duong' Nyakwar Mugi en ni wanyauru kwe waketuru kwe to kane ndiko kura gi opande mari mane bibiro ting'o to kane ndiko kura kitiyo kod passport mari mane bibiro ting'o IEBC kokalo kuom chenro magiketo gi ikruok magiketo ibiro dhi kama ne ndikorie kaka jago kura mi confirm kokalo kuom list manotigo e higa mar 2022 cha ema ibiro tigo Nyakwar Mugi. Kuom mano ugoko chieng'ono idhi yier jachung' miparo ni obedo mjumbe mari kaka jaod bura manyien ma Kasipul. Wakaw yweyo Nyakwar Mugi ma en ratil kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV. Med mana oro ote mari e SMS WhatsApp kachiel kod Facebook Live gi X bende wantie achiel kachiel kete mana ka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Tanuka. Download Koro and say hello to Easy Living. Ameniweka huru kweli, naimba
sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Oimore nyakorom gajuang geno mara enirio makare machigna hinya chendo eno imore taipa yoko adek dumara paga chiel ganario prario kod abich dong mandala ngwen kenya nyakorom gajuang to ibago yiero madundo e kunde chungod buche pogoro wa miler kaka wuono ne wasebedo kwago tachare sa chiel ginuse county mahwabe kama waketo jochunga makasepol eratil nyakorom gajuang en tok mapokorumo mewa mima weche manyene yo machuok kende kaeto waduoki Homa Bay mondo mi watiek twak makamano kendo achak kwaduoge studio kae mwang watiek gimago mag tuke mi obedi kodwa nyaka giko gokodwa mpaka bende lai enaria deka uchiel nono wanti lai Facebook Ramogi TV ke imbi mara SK Chiel gi Ramogi TV ke nyambui mar YouTube magi thundweche kutoka Nairobi on our way gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction na from there tumekuwa na some victims wengine wameaga. Kwan ji ma osewito ngimagi masiche mag apaya isiche 24 chopo chiko. Bang' ji moko adek tho e masich ndara Kiumbi e apaya ma Nairobi kadhi Mombasa. For your honor, tuangalie tu na masi. Hatuna vurugu, tuangalie tu na masi, sisi wa mama tupate pesa, tuko na watoto, tutoke. Lao Luto, mwanangu, unipatie kitu niende nyumbani, nikamalizie nyumba yangu. Chenro mar daro jodak makongeni ochakore ayanga kaudi machoni muko, mondo mi ochiu yo negero udi mane ogonyore. We will support the ODM candidate. In Ugunja, we will support the ODM candidate. Here in Kasipul, we will support the ODM candidate. When we go to Malava and Banisa and Baringo, we will support the UDA candidates. Siasa mag yiero madundo medo mako macha jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot okoni UDA siro jachung' mar ODM ma Kasipul kaka yor tego sirikand broad based. Machiegni nyakorom gajuang jaloko en Liz Otieno nyinga Lydia Hukeyo. Jachung' ng'we laro kom od bura ma Kasipul nyime gitedo i campaigns magi kagi manyo mbolo ir jopiny. Motol ne yiero madundo maduol mara IBC bauta ipo kod abiro duene. Kaka reporter maro ma county ma Homa Bay Ali Abich lerono akar chung od bura ma Kasipul tere kod jogo mbolo 17,000 mi abich ka pagadek mabiro wuok oko mar tego jochung' 10 ma olap doggi ndong ne kom kar chung od bura no. Mandala ngwen kende to gana jo Kasipul dia debe mar yiero jod buchgi manyien yiero madundo madul mar IBC obagot changwen majuma manyien jochung' malaro komod bura ma Kasipul dhi nyime kod kisera mar ombule gwenge mopogore kalore kodul mar IBC kar chudo bura ma Kasipul ne kod jogo ombulu 67,513 ma jochung' duto 10 lombo mondo dhi osirgi.
jochung' apar ni IEBC opuodho mondo dhi lar kom od bura ma Kasipul kendo mae kaka IEBC ochano nyingegi. Isaac Kiche Abok mar Kenya Moja Movement, Philip Aroko ma ok ochung' kod duond bura moro amora, Robert Manibior ma bende ok ochung' kod duond bura moro amora, Rateng Kotiende mar United Progressive Alliance, Jesse Samson Okelo mar Democratic National Alliance, Collins Okeyo Mondi mar Movement for Democracy and Growth MDG, Boyd Were mar ODM, Jasmine Linda Oko ma ok ochung' gi duond bura moro amora, Robert Uko mar Labour Party of Kenya kaachiel kod Ismail Omondi Koyo mar National Liberal Party. Jochungo koro moro ka moro dhi nyime kod kisera mar ombulu ka Philip Aroko mane lose gweng' ma Mitete ne ojojo go ombulu ma Kasipul mondo kik obi obed kod luoro tarik 27 ma itime yiero kendo gine ni giwuok oko ka rombgi mar go ombuchgi. Jodala wagi makwayo kende ni waketuru peace, wawuoguru oko mondo wadhi wago kura. Kik wuondu ni nitiere ng'at mabiro koso kwano kurawa. Kik wuondu ni nitiere koko mabiro wuok. Wan joma nigi kwe. Wa mobilas jowani wuoguru oko mondo go kura kato warituru kura ni ne jogo mapango weche mag maundu. Adwa nyiso ni ok wabiluor mondo wa protect jowa, mondo warit jowa mondo go kura, mo warit kuchwa malandi yombo matarik 27. Agenda mara ma joka Kasipul ni waikre uru ne luwo direction mabiro konyo jopiny. Direction ni inyalo mana chiwe gi Philip Aroko. Jok mamoko ka poka winjo ng'at momiwa agenda ma clear. E kinde no bende nyadendi Jasmine Linda Oko ma bende laro komno kod joma chuo chiko bende otero kampen mar chiro ma Ombek ka olombo jopiny mondo bi opare. Jasmine ma bende tiyo ga piko e kampen mare wacho ni ong'eyo midhiero kod chandruok ma joka Kasipul kale ma ka omiye thuolo to biro kete maino mare. An kaka wacho ni ana kampen ga piko gi tienda. To mano wacho ni ka wacho ni adwa loso ndara kata ndeni Kasipul ka en gima ng'eyo nikech ana atimo door to door to kaka asebedo ka wuotho aneno ka Kasipul ka walak ndara mana achiel kuom manifesto na. Mar ariyo, pi nitie kuonde moko ma onge pi ma mine ywak sana ni pi kuma oketnegi pi bor sana ma pi maler ni ok en readily accessible. Ma mano en achiel kuom manifesto na ni wakelo gik ma necessities gi machiegni ne jopiny nikech mano to e chuny development. Tich ang'wen mar juma manyien oganda joka Kasipul dhi e debe mar yiero jood buchgi manyien e kinde ma jochung' mopogore dhi nyime kod manyo ombulu jodak e kar chudo bura ma Kasipul bende kod dwaro kaluwore kod jaod bura manyien mabiro telo negi. Odwaro jatelo malong'o manyalo konyowa kata nyithindo. Wapuonjo nyithindo kuma giyude tije bende onge. Wan kodgi e udi. Nyithindo ling'aling'a ma kata gimoro amora ma nyathi nyalo konyo onge. To nyathi tipuonjo midadori makara ni sama ni puonjo nyathi idadori makara ina we nyalo kosi e long'. Wadwaro jatelo mang'iyo mbele ka waweyo gimichame dhok kata pesa mimiyo ji. Wadwaro jatelo maneno mbele, maneno nyithindwa nikech wan kaka Jombek residents wan gi nyithindo mang'eny to buore apiko to barupe to gin godo. Koro wadwaro jatelo manyalo donjo e wuoche wa kaka jopiny. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Tend kweth mathoth e od bura e Senate Aaron Cheriot olero ni duond bura mar UDA biro siro ODM e yiero madundo ma Kasipul kaka yor tego osiep mar sirkand manywanda. Kolose kanisa mar Nyalieng Parish e kar chung' od bura mar Angwe, Senator Cheriot chal moloko ng'eye ne moko kuom jokanyo mag UDA ma Nyanza ma yande osewuok apiaya ka siro jachung' kar kende Philip Aroko. E kinde no bende jakom ODM Gladys Wanga onyorore mar siro chung' mar duond bura mar ODM ni ok gibiriwore kod kweth makwedo piny owacho. Already Senator, the UDA team in Homa Bay and across Luo Nyanza came by and you in Kasipul and they are campaigning for the independent candidate. They are campaigning for the independent candidate. It is confusing our people. Raila Odinga sat down with President William Ruto and they looked at the country and they knew the by-elections that were coming. And we agreed and we said we are going to be strategic. It is only now that I'm in Homa Bay that I can see the wisdom of their decision not to field candidates against each other. They sat down and they said in Magarini, in Kilifi, we will support the ODM candidate. In Ugunja, we will support the ODM candidate.
Here in Kasipul, we will support the ODM candidate. When we go to Malava and Banisa and Baringo, we will support the UDA candidates. They knew what they were doing. Na ndio maana ninafurahia siku ya leo. Hii mchanganyiko kidogo msijali. Unajua kuna watu either hawajui ama wako na maadui zetu lakini wanajifanya ni marafiki zetu. So don't worry. Me, I know on Thursday evening we will be celebrating ODM victory. We are family in the broad-based government. Na mambo hii yote mnaleta hapa, nyinyi ndio mtaumia. Wananchi wa Homa Bay, we know where we have come from, we know where we are, and we know where we are going. Professor Kithure Kindiki okone Rigathi Gachagua ma en jatend disipini komod bura Mambere North UDA biro kao kinyi mang'ich ni mar jachung UDA Seth Ombulu majiluto Ombulu gimuolo kendo ok en mar goyo kor. Kindiki osiemo Rigathi mondo chiw luor ne jotelo moyier manaka jafom marwa Walter Nyambagalero. Rigathi kata kamano othal kod Kindiki kokoni thuolo mar UDA loyo yiero ma Port Katon Mbui. Hivyo mimi nitakuaibisha. Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey. Yeah. Ena mende siasa mapek momoko tweta kapudho lochie dipo mamodhi nolothie. Alafu nakuja na kimbele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi. Umetisha watu siku mingi. Umetesa watu siku mingi. Siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene tekeru pasin. Jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki ong'wano Rigathi Gachagua. Masani oketo siasa Mambere North. Mochiek gi kisera maiyo twere. Kaseto Ombulu edhot kadhot. Ukiendelea kunitusi. Wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Hauna hata heshima. Yaani unatusi profesa mzima. Mtu ako na heshima zake alafu unakuwa Ni aibu si aibu? Kwa sababu tunasema Kasongo akwende. Ameharibu nchi, ameumiza sisi watu ya Mlima Kenya. Amechukia Wambere, amechukia Waembu, amechukia Wameru, amechukia Wakikuyu. Amefuta watoto wetu kazi. Maosi Yesu wote wetu wa mlima amefuta kazi. KRA hakuna mtu hata mmoja ya Mlima Kenya. Kenya Port Authority amefuta watu wetu wote. Kindiki Manuel Oregwengi bura. Monyondo nyaka Kivue. Kaseto Ombulu ne jachung mar UDA Leonard Wamuthende. Kune Rigathi ni onge kod chenro mag dongruok. Kupogore kod timbe magalagala magleny gi odumb ji e kinde mane en jatij loch nanga. Alafu anajifanya yeye ndiye mtu sijui mkubwa hapa. Kama Mwai Kibaki hakuwa na maringo, kama Uhuru Kenyatta hakuwa na maringo, viongozi ambao walitufanyia mambo makubwa. Who are you? Unaongelesha nani wewe? Mimi nimefunza Kenya na ng'ambo. Wewe ukiiba mahindi ya wananchi ya msaada ya maskini, unaiba ukiwa dio. Mimi nilisema kama kiongozi wa Mlima Kenya, ndovu isizikwe na nini? Na nikasema ng'ombe isikufe na mazi. Mimi napongeza watu ya Mbere. Vile mumekula pesa ya Kasongo. Mumenyoa Kasongo. Kasongo anyolewa sinyolewe. Esejego mane kar chung od bura Mambere North. E gwenge masia Kagot kod Kanyo Ambora. E kama Rigathi Gachagua weogo e debene Newton Karis. Mar DCP e kama Rigathi onyo ni ng'ut Kindiki kod siasa mag pesa buro. Heshima ya Wambere katika Jamhuri ya Kenya itajulikana siku ya Alhamisi. Haujui kukaa na wadogo wako. Unapiga mkubwa wako kwa sababu ya kimbelembele. Rigathi okoni jotelo mawuok mondo Kenya onyumi ofuko mar jatend piny e kendo en wichkuot mar adhaye ka jotelogo loso mana katetni. You the people of Chicago, if you elect Muthende, that is a flower girl for William Ruto. He will not work for the people of Mbeere North. Fire, say fire. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jio chiko yangore ni osaitongi magi seche prayo kodangwen bang jiamo kade kuitongi magi apama Nairobi kochio Mombasa. Masirama kamano nojuko nyamburko mar jowuoth matingo ji prangwen kodadek kod lori oweyo ji mamoko kod hinyruok. Magi timore kinde ma jiamo kariyo manoyudo hinyruok e masirama timore Mboni owe thuolo mondo mi odog pacho bang yudo thieth kamo kariyo to pod ngimagi ntiere kinda kuru koda Sumbi. Oganda kod joriembo kwa mondo mi obed motang' e kinde magi tiyo koda paya inyate kinde ni manyasi mag giko higa kayo machiegni. Kwa mwendo wa around saa 1:15 tulikuwa tumetoka Nairobi on our way, gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction, na from there tumekuwa na some victims, wengine wameaga and others wamepata serious injuries, wengine wamepata minor injuries. Like me now here, I'm complaining my chest iko na some pains, na wale wengine wagonjwa wengine wanaendelea kuhudumiwa, wengine wamepelekwa theater, wengine wako x-ray na wengine wameenda kupewa madawa. Ile kitu naomba serikali haki itendeke, sababu alikongwa akiwa laini yake, hata ni kama alikongwa kama amesimama na ameacha watoto na bibi. Kwa hivyo naomba serikali isaidie. Wayo matenya koromga jonga singoli ni wadoka e county ma Homa Bay network mar ratil kama ne hikete ratil jokanyo machunga marakom karchimod bura makasi pool kama no kama mwalimu Faith Mzomo wachono woro kaka siasa tek Twitter bende neno kama nyar Odera wachone kata ka eni yero to be otek ne ano bende ote madaktari Omolo Kennedy entiere kodwa e chenro ana Sergeant Maki Migori County Kaoli Bernard wachone one mane broad-based government okwa wogi kod kuchwate wachono komos ne governor mare Dr. Ochila ya. Kwa hiyo matenya koromga juang na nyisi ni kwa duogo tatenya e county ma Homa Bay kama twak makamano dhi mbele nyalo paro en twak mo kelo kanyakla jogo machunga kargia park ramon tiere achiel mane okochopo twak makamano itayo gi VOJ e county ma Homa Bay. Kikidhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo.
Tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakorom ga jwang' ateri achiel kachiel nege kaunti ma Homa Bay kama tudre kod VOJ mar dhi mbele gi twak mar ratil kama waketi ratil jokanyo malaro kar chung' od bura ma Kasipul. VOJ machiegni. Ero kama nanya Lydia Okeyo kendo mano ne wawinjo kaka jopiny giwegi koro wuoyo kodwa odhiambo kawuono ka gimbene gin gi penjo ne jochung' aboro ma yudo thuolo. Ero kama ne jochung' aboro gi kuom yudo thuolo kendo mar mbeko gi jo Kasipul. Awacho kacha tarik 27 dwe mar 11 jo Lutombulu 67 gi wiye biro bedo kod ting' mar iro ng'at achiel e kind ji 10 ma IBC ne opwodho ne raro kom makamano. Ma en twak ma oyiedhi mabiro ni Ramogi FM gi Ramogi TV e chenro maratil odhiambo masani nyako Ramogi Jwang'. Uwinjo kaka jopiny uloso penjo ma jopiny openjo ka. Wecha kodi inyalo nitie agenda moro ne wacho ni wino wilgo tido ne wache mapiyo piyo kapok achiwo ni thuolo maduoko penjo. Winjo kaka jopiny openjo penjo mangima mokalo. Nitiere moro ma kuodho na ni wino wilgo tido ni dier ne jo Kasipul. Thuolo koro amiyi. Thuolo manok. Erokamano ahinya. Erokamano. Achaka duoko erokamano ne nyikwa Ramogi oganda duto mochopo ka mondo mi giwinjwa. Ahero weche mag somo nikech somo no ema kelo achiel e kind oganda. Agombo ne jopuonj ma wicho wigo mondo waparge ni japuonj motiyo makare wabed gi thuolo mar mede mijingo wachiwo zawadi ne jopuonj machalo kamago. Ng'ama otimo maber jopuonj mopuonjo. Machielo kaka mbunge madhi tiyo adhi kelo prize giving day, education day higa ka higa mondo mi nyithindo kaachiel gi jopuonj onwang' jip mondo mi gichak gitim maber malo kacha chien kacha. Akete agenda na ni tich abich mogik ka ok nyoka gi lunch ma adhi keto ne nyithindo duto ni tich abich mogik nyithiwa dhi chamo chapat e skul ka skul e Kasipul. Adwa ne library buge onge janyuol mabiro ng'iyo buk e Kasipul mak mana buk ma onge skul. Library idhi pong' gi buge timore e constituencies mamoko machalo Kiharu, timore sani dhi timore e Kasipul. Skul ka skul ma secondary nobed gi computer laboratory, science laboratory, mano dhi bedo chik e tenda. Adhi chako gi physical plan
nikech onge skul manigi plan e Kasipul sani. Architectural plan onge kata achiel. Kwa medo gi vision 10-year plan mare mondo mi wang'e ni rem mane manitie gi budget mane mowinjore go. Ok ne sama ang' abiro kaka mbunge madhi tiyo siemona magi wadhi timo nonro muang'e okang' ma skul nitie gi kama onego dhiye. Mago gik mawelo madhi kelo manyoko tim chien kacha. Gimomiyo openjo moro openj ka na agenda mane mopogore gi manyo kuom mwasewacho ka to ne mijumbe mano senendo ne tiyo kare. Auditor General's report luwo ne $15 mano lale basari momiyo na wacho ni gina dwa ni gole lwet mbunge tere obed chik dhir gino the school direct a CDF fund. Auditor General's report maiga mokalo bende chak lando en mtandao unyalo ng'iye unyalo google $60 mano lal ma ok ong'e kama nodhiye emomiyo igwela emomiyo adonjo gini wach mangima mokalo public finance issue. Ere kama chik wacho nang'o kuom ting' ma jaod bura nigo e agulu mar NGCDF? En patron to gini tend kata ne jalo mayiero jokombe makanyo ene mochung'e weche. And tende ok jogo nyal tiyo ma ok ne mbunge moro no tiyo. Kaka sani kodhi omiya tijni kaka gidhi miya ok anyal tiyo gi joma ne timo kosa moro kagi kacha mana jogo mane samoro tiyo yo makare. Kiche fund accounting officer e gulu mar NGCDF en nga? Accounting officer mar NGCDF funds en nga? Ok fund manager nitie mar NGCDF. Koro ka nitie weche mag accountability ng'ama onego beni penjo? Nitie ng'ama puodhe mobed kanyo. Ok de ket ng'ano thenge miwe ni en makoro duoko gigi ma ng'ama ni malo no ok okaw responsibility. Kamano. Kamano wadwa no kwayo tich no luwo ne odhi chiwo tije ne jowa duto. Aparo no somo pacha koro otemo kwayo tich gi rieko. An amede ni kanyo kiko deo abro dewe kase kawo gini obro yudo tich. Otemo luwo ngero moro kanyo mondo apar wechegi. Erokamano ahinya. Jasmine, inyalo nyisowa ni to nitie penjo kama bedo penji ni wang'eyo chandruok ma wan go. Warito nyaka yierwa kata irito mondo yieri kore ka ilot chandruoge momako jo Kasipul? An awacho ga ni manyalo timo kaka meka ing'eni sama na awacho especially weche these small necessities ne jinyiero to it's a very big issue. Nikech kanyalero matin awinjo ka koro kae everyone nigi mpango maber mar education, kaka wadwa puonjo nyithindwa, kaka wadwa keto negi basari, kaka wadwa target full scholarship, kaka wan go siepe madwa konyo watimo magi. But okawinjo ka ng'ato wacho kaka wadwa make sure ni wa target ni gik mwaketo gi everyone chopo no yudgi. Nikech wawacho gi maber ndi, but king'iyo the rate at which wan gi dropouts ng'eny. And kata king'iyo gik ma kelo gigi ne gik ma wacho ka sama wacho wach inawe to ji ne nyiero, but iwinjo ka kata nyathi wiye kuot dhi school nikech olak such things. To koro kochako timo tich matin mondo mi embe ochalre ni gimbe gin the same level gi nyithindo moko manie school. To ma once no sechako mulo pesa matin ding'eni koro wach sombe ni odhi neno ka koro okochuno. Koro wan malo ka wadich ni waloso basari to koro nyithindo monego bed ni wamiyo basari gi to wawe lal gi piny ka. Koro gi na wacho point no to naneno ka ji ok okawe serious, but it is a very serious point. Nyaka wakwong walos foundation koka wach mamalo gi. En mana ni time matin kendo ne waseywa kaka jochung ni manifestos to dwa chalre te nikech shida to en common Kasipul kachacha. Ado mana ng'edi matin manifestos magu te chalre
King'iyo ng'ato ka ng'ato wacho ndara. To ang'o mono winjoru kaka joka ng'ato? Winjo mumbo ute. Ngeni dir ng'ata chiel. Ang'eni ma demokrasia. Man demokrasia to kendo na adwa duoke ni demokrasia kata multi partyism mane ji fight for oyienwa ng'ato ka ng'ato express interest. To yembe oko wacho ni ing'eni koro kizungumkuti bedo ni ere ng'ama wadhi tero no nikech kata gima watimo sani en ni watemo ng'iyo ni ng'ama dhi lidwa koro kopogore en mana ni nyaka yier ng'ata chiel. Kendo nawinjo ka ng'ato bene penjo ni ang'o ma wanya wacho mopogre gi ma ne the late timo. Mano be duokre gi penjo no ni otemo wacho ni nitie kaka onego nikech wane mo targetwa to hapa ni kaka jochung'te no onego penjite ni out of wan jochung' 10 gi ang'o ma everyone wacho mopogre gi mane the late owacho ni nikech ok apar ni allow me just to say this Nika Wood, the late Nika Rembo Timo Mana the exact same thing. Emben a person on his own, my emben gigi. Tipe Jimoru Kamano Penje, Negiteka, Kotiende, we are no Boka Penji, watch Mar PWDs, Jomani Ngol. Erika Katendidwa Neo, Neo Conjo, Mantaking all, but better again Jogo Kura Kasipul. Kapukabiru Collins. Agenda na sewa cheka bisako. Okay. Sako advocate mabengio. Special interest. Okay. Umjok manigingol. Okay. Ino kama nenya. Mwalimu joma nigingol. Nentipe jomane ja penjo moro ka openjo. Yes. Emano na ngeni okne wawacha agenda te. To agenda moro mango and inclusivity and participatory leadership. Okay. Kore inclusivity kai emowake temo keto mio everyone fair chance wa include everyone. Inclusivity ka gi participatory leadership. Ino kamano. Tingmane mamjumbe bedo go ya guluma CDF. No penjo kindly. What role will the MP play in the administration and management of NGCDF funds? Gidok Machielo. Gidok Machielo kaka ne wadwa wacho ni enotimo mana patronage to tiung'io mana kaka pesa nitiyo. Okay, irokamanya. Collins, penjo chagi mar PWDs then kadipon tie gimoro ma ne bet ka gima sano ng'adi moke wacho tami thuolo matimo kamano. Erokamano kendo Victor. Such a time me am a chuok no katieko 1 or 2. Okay. Because I didn't even talk about Akwa any bed king or sure. Camera cha. Okay, sure. No, okay, no watch about insecurity. Kata security makasepol. Insecurity makasepol and both bad leadership, poor leadership or bad leadership kata unemployment. The leaders moko take advantage of the unemployed youth mondo giti kodgi a source of koro ginyiso gi ni wamiyo giwanda osoma ten to gibedo ne koro gibedo hostile nikech ka kobedo hostile kata tiyo according to the master tifwenyo ni koro kodhi yudo gima onego yud cha to unemployment mosebedo key might lead to that koro gibedo vulnerable to those handouts. Osipani openjo gimoro ma want to anchor on that. Basically, wano konyolo Kasipul nyoro, and we have not to be into leadership ma Kasipul kware nyoro. The late naragonyo the late na support ma was we actually somehow is PA mobede bunge. Kianyago tibiro ng'eyo ne abiro duoko gi Jamagungu mawacho ne ang'o makoro kwa wewe wuode otieki gik manotimo dak ne wapenji. Personally, I asked a lot kane mheshimiwa the late okelo bus ne Nyagoa school Nyagoa Lutheran mako kane chakore school ne onge infrastructure, ne onge classroom, school ne onge laboratory, onge library, school nyithindo some tie yien, school nyithindo chul ne kata pesa ma sirikal okelo mar basarini tikelo bus ne school makata yo madhi school onge. When we asked for us to set priorities right, no duoka achiel momiyo na wacho ni wang' no kachaka support ng'ato
Nicolens kamane kaka tiyo kanya sao yie jo Kasipul chimuno yieri. You will set those who are party right bution jo Kasipul kamano. Second to that, when I talk about and as a youth leader Majo Kasipul for quite a long time. When I was the youth leader Majo Kasipul, I came up. It was when we want to solve, we want to create an employment, solve societal problems. Okay. I came up with the waste management mechanism, outsourcing of waste and Makele Homa Bay County. I want someone to come and challenge this today. Okay. Kana Kele na mie ukumu, former MCA, Luongona Pase, Maist Kamagak. Okay. Ni Mondoteri Assembly for discussion. Okay. Unfortunately, no Giteri Assembly, no the Elwet governor. Okay. Governor found a friend, Manomeo, Maist the late MP. Ematimu waste management makase pulsane and a project mana institute in evidence mako penji tinyalo pedho no ka egala moro ne. Yeah, I have blueprint. Talking is an thing mondo be a pedhe. Okay. Okay. If you could ask me to pedho it, I can tell you that. Yeah. Okay. So when I brought that, Nakele Mondo employ youths makase pol, right from waste collection, waste transportation, sorting out of waste and waste recycling. And did you know, in the entire country, I stand to be corrected, there's no glass recycling farm. My opted the county for discussion, now county government could lobby Katamanyo, an institution outside the country, Mondo initiate an industry can recycle glass instead of cow glass as Tikunyubu did the Ibu dire. Then the AP took it and employed only a few. No, let me just finish. Okay. Amida Kachiel Kende. No. Kiyena. You know, you have given me so many things to answer. You are giving me 1 minute. So, what is it for? Collins Tulupudmari. Yes. I'm answering those questions at random, one by one. Secondly, there's a youth Buchako Penjokane, Jomanegi Ngol, Wakitokani. Sirikant Kenya kan nigi chik. Mawachone ntie projects. Mimi jok man gengol. Projects gi wabiro miyogi. If akada ketomano kama wabedo kata gi osip na Jessica. Ungeni wen kan youth makase pol kan oseger chiro makase pol. Masam forces nedama kata yugis chiro. I came in as a youth leader, more defending our people. Along defending that, I insisted need people living with disability nyakanemi chuachiel. Okay. Then people living the youths nyakanemi chuachiel. Okay. Choni kano semegi, I also insisted because I came to realize ni jogi ko wene gi pesa go mondo gidhi team go something ma meaningful. Even though some of them don't do that. What I initiated woni mondo gichul health care programs give these proceeds mondo ga ng'ato tuo kikoro chako many pesa odhi adhi hospital direct nikech that's why I'm saying ni matter even for the country when it comes to the issue of SHA. SHA registration, SHA is a very good health program. I want to tell the country SHA is a good health program. The only problem manage SHA is here. Registration was done mock bear. Because our people were not well informed. Kaka register. Yeah, that's what I'm giving out. I realize ngamano go ode ochul siling 100 chula lofachiel. Ngamano go chul 50 bob chulo 500. This is legislative now. Ko yera tad the legislate mondo wa mondo team new registration for the SHA. Mondo jowa chul SHA kulingana na uwezo wa mfuko yao. Manage 1. 2, what the lobby, I'm not lobbying, but we are going to legislate mondo shani chak chule to a level ma ngato nyalo chule on a monthly basis because jowa yudo ka onge pesa motima ngo morom. Then what the chakwa keto ni jodongo age 60 and above or 56 and above. Mondo chule gisha directly gisirikal gikata pesa gund national NGCDF ne mondo kigi bedi the problem mag healthcare systems. Irukamana nya wacho ni shano otimo kinde mar konyo kaka joma ok nyal bedo thuolo mar chudo kokalo kuom chik ma wacho ni obro biro e bunge mar piny Kenya kapo ni jo Kasipul oyiere. Irukamana nya Jesse iwinjo kanyo ka jo pinyo penjo moko masanja wach mar PWD sindu address nade kaka jachung. Okay, irukamano VJ.
An kaka Jesu Kristo. Ang'e ni idhi landa tarik 27. Adhi chako tich. So, first case is that of disability. By the way, there was a time now I sprang my knee. And so it taught me something about disability. Okay. I still have a painful left knee. Jomanik disability can come attack. Never take them for granted. And personally, as the next MP for Kasipul, I'm going to sponsor a bill in Parliament. All people, persons with disabilities, we form groups where we allow them to import machineries tax-free for purposes of development. In any Kenya can't take like machines malo som small, machines malo so sabun. There are things we can just empower these groups. You know, we can't employ everybody. They should also be united because umoja ni nguvu. PWDs kokorewore de nyaka gireure eka gibokonyore. No man is an island. Unity starts first. Kokunyari uweru, persons with disabilities. Amtakuwa na sauti. Yeah, they should come together and fight for themselves. Okwayo kan nyoni obutio gerieko gi teko ma en go mar konyo jowa mantie kod ng'ol mar miyo gi thuolo mar bedo gi kaka ginyalo konyore nyakoro Bogajwang'. Lydia kiwinjowa achiel kachiel wan e dala mar Homa County, Homa Town ka twak mar jochung' malaro kom od bura ma Kasipul. Wan gi jochung' 8 ma oyudo thuolo mar yuoro e budho ma kawuono ni, kendo jochung' 2 mamoko mane wagwelo nyaka sani pok ochopo. Singo mara Ramogi FM gi Ramogi TV en miyo ji te thuolo. Ang'eyo ni samoro thuolo ok nyaga romo. Kata kamano matin ma wayudo ni, to geno mara maduong' en ni nyalo kelo lokruok ne ngima ja go kura. Magi gin yawuot Mumbo gi nyar Mumbo man ka. Gin yawuoyi gi nyako ma ochiwore ni gido tiyo ne jo Mumbo ko jo Kasipul. Kuchi kende ema biro miyo ng'ato achiel kuom gi thuolo marito komno e yore mag chopo gima katiba wacho e article 4 mar katiba. Representation, oversight, gi legislation. Dobed ng'anya kod Ramogi, aonge gi duoko, Kuchi kende man gi duoko, ka in ting' mari maduong' en go kura, jokwen nigi tijgi, jalendo bende biro bedo gi tije mar lando ni jaloch en ng'a nyakwa Ramogi. To gima duong' en keto kwe kinde ka kinde. Ma en Ratil, Ramogi FM gi Ramogi TV, kete manaka. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka liweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. This festive
festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Jatend piny Kenya William Ruto yangone piny Kenya gi piny Uganda ntiere kod winjruok makare kendo gibiro medo tiyo kanyakla ka yor nyayo dongruok kose ute fwambo kuom medo chumbi wach manowach gi Museveni ni en bende odwaro mondo mipogne bath nam chumbi nowuoyo kinde manoyuore nyasi mar yawo yanga kambi loso chumbe bwa matororo e piny Uganda. Kalapapla mar jatend piny Kenya William Ruto nopie piny Uganda kama noyuore nyasi mar chaka yanga kambi loso chumbe e boma matororo. Ruto yango ni piny Kenya kod Uganda ni kod tudruok makare ka bende oseo ute fwambo kuom loko kendo medo chumbi wach jatend piny Uganda Yoweri Museveni manodwaro godo mondo mi pogne bath nam chumbi. I want to assure you that we are going to work together, and I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya. Ruto lero ne piny Uganda ni kod ratiro mar tiyo gi nam chumbi kendo mae mamiyo Uganda bende dhi keto mwandu e kambi mar Kenya Pipeline ma Kenya ni gi thuolo mar keto e mwandu nyaka 65% ma owacho ni biro neno ni ohala e kind pinjego otegno. We are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. Omedo jiwo winjruok makare kod ohala e kind pinjego ka bende oyango ni reru mar SGR bende idhi ger are Naivasha nyaka Uganda kaka yor medo tego siep mar ohala e kind pinjego. Next week on Friday, I will be launching the dualling of the road from Rironi near Nairobi that will come all the way to Malaba. As you know, Mr. President, today that road is getting slower as traffic increases. And therefore, we have made the strategic decision to create a highway and dual that road so that we can facilitate faster movement of goods, people, and services between Kenya, Uganda, and the rest of the East African hinterland. We need to disaggregate, separate. Fuel pipeline, toka kwa barabara. You go through the pipeline. Mizigo, gari moshi. Mizigo mikubwa. The train. Barabara, light cargo and passenger. Ruto yango ni Kenya gi Uganda kanyakla kod pinje mag Afrika ma ugwe ni kod nyalo mar chwalo dongruok ka giriwore moloyo ka gitiyo kendgi giwegi. Piny owacho chaka yanga chenro mar muko udi mag jodak
maohewo 4,000 makongeni bure Nairobi kakata bedni moko kuom jodak pod ywak ni pok ochulgi kod piny owacho. Muko makamane timo mondo mi chiw thuolo ne piny owacho ger udi mane onge ogonyore mong'ere kaka affordable houses. Judith Omondi nitiere kod ler. Okinyi mang'ich kar dak ma makongeni Nairobi, piny ochiew gi tungni mag tingni mag komeko, tingni ma ochako tich maonge leo. Oganda mobedo kadar ka yuko gigegi mag ot, nyithindo sigo ma opogore kamoko, to odong'ie pape kinde mamuko ne dhi nyime. Bang' piny owacho chako ayanga, ywero ute ma ohewo 4,000 lowo mar heka 139. Ano nyuola makongeni kae, makongeni abedo almost 40 years, nikech jonyuol ga nitiyo gi jo Kenya Railways, to wuok mabiro wuok ay biro affect, especially yore mek school, an gi nyithindo matindo, masomo, koro goloko gi tero gi school moro no biro ka a lot of money to poko chula. Compensation mane giwacho ni gichulo jino an nyaka sani poka nwango. Huyu wako na 2 weeks. Nimetoka tu juzi osi. Tukaamba tu vacate. Tuna vacate na hatuna hata pesa. Hatuna chochote. Ni ya sola. Nyumba ya 4,000, 5,000 is afford. Ma biro e kinde mamoko kuom jodak, to pod ywak ni pok gineno chudo mar sirikal, mamoko kuom jodak to oseyudo. We have a lot of stress, a lot of things. Please, for your honor, tuangalie tu na masi. Hatuna vurugu, tuangalie tu na masi. Sisi wamama tupate pesa, tuko na watoto, tutoke juu hata tunasikia ni kama tusilale leo. Tutaenda wapi jamani? Kwa huruma tu, na ukumbuke sisi ndio wale mahasla. Angalau Luto, mwanangu, unipatie kitu niende nyumbani, nikamalizie nyumba yangu. Na niende nikakae nyumbani. Mimi saa hii sina chochote, niko hapo nje. Akoro gisayo piny owacho ni osebedo ka gojo Kenya piny, kinde ka kinde ma idarogi, gikoni ok chiw thuolo ma oromo gi dar, ka bende kata chudo ok timie yo ma oyangore. Sirikal owe ketho ute ne ji tok gilosi. Afadhali giketh ka magiseketho, magiseloso koka girwakowa wadhi moko go. Lakini mar ketho gidisturb ji ok en picha maber, nikech ka nitie nyaka wazee, wamama matuo, joma nigi pressure. Hatujapata pesa, mimi mwenyewe nimechoka hata saa hii. Juu niko na stress, sijapata, sina chochote. Na hapa ndani pia nikiangalia, kwa kusema kweli, Nairobi mzima, hii ndio mji ya mahasla. Sababu sisi ndio tunalipa nyumba bei ya chini kabisa. Na ya pili hatuna hata kazi, ni ukweli. Utegi osebedo e telo mar gach reru kuom higni, kendo sani chanti kod lobni, e gero ute ma nengogi oyweyo kata affordable houses, ka jodak koni mane ok owinjo timre kapok giduto giyudo chudo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kenya mena medila hepie mar jotugo mantie kod pek mar winjo nyaka medila par tok Lucas Wandia Giel Kanarono law medila mar goldi ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi ng'we mita 800 kaluwore. Lucas Wandia nolo gold tok ringo kuom dakika 9 gi nyiri 6.9 e kinde ma Jacob Kibet nolo medila mar silver ka jang'wech mowuok e piny mar China Chikwantian nolo medila mar bronze tok loyo e boma ma Tokyo. Wandia koro oseloyo ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi 3 kaluwore. So I tried my best. I was really fast and I tried to be the first always, but the competition was really tough. We had so many opponents who were making me feel stuck because we didn't have enough space to run. And just around the 100-meter mark, I decided to do my best and make sure that I finished fast after we passed the finish line. So it was just, I just won by a small margin. The weather today was really cold, very, very cold. In fact, it was giving me a different thinking that maybe the things, everything may not go as we had planned because of the weather. It is really cold. But surprisingly, the only bad thing that we have gotten today is to miss 2 medals in 800 meters.
Club mar FC Leopards no wuok chien gol achiel kendo wuok amodhi mar gol achiel kuom achiel gi club mar Kariobangi Sharks e tuke adhula lig maduong' pacho ka mano bagi alap ma Kasarani. Kakamega Homeboys tieko dirani e thuolo mar ariyo e chung' mar Klipe toklo club mar Posta Rangers gonde ariyo kuom nono e alap ma Bukungu Stadium. Rogers Ouma nolone Kakamega gol mokwongo e dakika mar 42 kapok jatugo David Juma medone Homeboys gol mar ariyo kodong' dakika 9 to tugo norumo. E tugo machielo mano bagi alap ma St Sebastian Park, club mar Murang'a Seal nowuok amodhi gol achiel kuom achiel gi club mar Shabana FC. Analetwa ndani goal! Mekataa kwanza Bizante. Anakuja kumalizia mwenyewe. Hilary Otieno Seba. Mchezo mgumu lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa point 3. Umekuwa mchezo mgumu lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wangu kwa determination na zile leo wameonyesha ili tuweze kupata win. Which ilikuwa ni muhimu sana kwetu kama timu. Kiangalia kwanza mechi 6 tumeweza kufungua mabao 10 kwa mechi 6. Ambapo ukiangalia ni kama average ya bao simetu 2 kwa kila mechi. Na ikifika mali kama hapo kuna swali kubwa sana tunajiuliza. Kwa nini tunafungua bao kiwango kama hii ama zindaka hivyo? Na ndio mali pakubwa sana inafaa tuangalie, tushughulikie kwanza, tufungwe hata kabla tutafikiria tutaenda kufunga mbele. Ramogi TV nyaka giko enoka Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni gengimini Christian Oniala twak wacho ni mitadua kuom jochungi monyalo medo en ni joka Sipulo ng'eyo gi ng'ato ka ng'ato koro jotelo te ma kuonde ka kuonde omi joka Sipul thuolo mar yiero ng'atgi magin magidwaro kikwa yiernegi. Eno bende Pastor Elizabeth mar Glow Bongu Church kanyo gi Pastor George ma bende kiwacho kayo ni gilamone Ligero no makasi pulo bed kod kwe mondo hiero no otare e yo malongo. Ano Zoom kapita bende wacho kaya ni weche kichopo ne yo makare ogomo sainya ne familia muito jogegi e yor ndara Nyasaye omigi hocho makende. Yokar mojon tot jo Kenya dwaro mana mondo kwe obedie yiero no makasi pulo gi kuonde amoko abende hidhi tae yiero makamagi. Kwe wacho ni dongruok kendo kwe bende ber budho kwawa en ni mondo kwe obedie kendo neni oganda ochako wito ngimagi kendo mwandu bende ochako witi kotendre ko tulo go mawuok e kindego mag siasa. Oriti masani nyinga Lydia Okeo jaloko Henry Zotieno.